Ramamalo biro wacho kotudore kod jotend migepe mayando wale pachoka. Kaya wacho ni we live in a blogging nation. To ramna ko tenre gimano Joyce se wacho kamano ne committee. To aneno moko kuom nyinge king'iyo kamano The Standard ang'ina kadhi kelo nya kwaro mga jwang tire nyinge moko makoro diekore ni biro bedo katelo ne committees mopogore kanyo. Kata kamano kikwe wawil ni nitiere jod bura mano Masirisia John Waluke mabende koro no ng'adne kum kapono nono kochulo fai mar siling bilion 1 nego bedni itwe e jela kum thuolo mar higni 62 nyawadgi Judi kod abiriyo mathoth ahinya. Judi Wakungu bende ni kanyo, Amos Kinywa bende ni kanyo, koro en wach mo Kimunya bende ni kanyo. En kotwe higni 67 mano dongen mana ngimani duto. Kose nango nikech kiwuok kanyo tisetiyo onge giminyalo timo kendo. Akiani ing'iyo gi kanade, akiani odiochienge jojela chal gi odiochienge jo mantie oko koni. En gimoro mabutemo timo nonro. Nikech ni nyabedo ni higa achiel opoge diriyo. Akiano ringo yo machalo nade kata kamano gimoro mapod waborango ni kokoni ni otwe kachegni 67 tiende ang'o inyalo yudo thuolo machalo nade mar bedo jela kacha. Wacho ni ka en twech makamano mago biro ga achiel kuom gigo wacho ni weche mag mibadhi mosebedo katimore pachoka. Ka inyalo mak gi diere materi e doho mayud nigi penjo matwegi en okang' maduong' ma piny Kenya osegoyo. Mago dhi bedo kanyo kwarango gi nonro magazet wadhi bedo karka nyakoro mga jwang kawarango kendo wakelo mana yo makare kwa pok odonjo twak mokwongo mabende dhi kelo ni kanyo kantiere kod jolony koro ikete karkae wadhi bedo kod janon wechego mag siasa mano Professor Alfredo Menya kachiel koda okil Kamalok mabende nono siasa mano Jako Kula koro musachiel nyaka sariyo kapok wadonjo e twak odiochieng' ma kawuono kawono wada winjo mana banjo to watwak. Sharon banjo to watwak odiochieng' ma kawuono nyakoro mga jwang antiere gi DJs. Ng'eni DJs naluongo ni jogongolo to kiluongo ni jagongolo chal ka gimen mogolo ngolo koro poge gi jathume nang'o. Kaka kamano odiochieng' ma kawuono wantiere gi DJs tugo kit wende mopogore koro odiochieng' ma kawuono kadhi bedo kodgi wabiro bedo kwanono dhogi kaluwore gi achiedh nade mabende gisebedo ka gikadhe buore Nairobi ka kende juma mokalo ni neno kwan mag kuonde math mabende nolor mohewo 20 kata mana geno ne kor gwenge mopogore DJs makamagi bedo osebedo kata mana kiseyo ne gigongolo volume kanitiere malo ahinya bars kata mna kuonde math mabende nitiere kuonde ma ji odake makata kinyo buore Nairobi ka Cleophas makata luora masamoro kumidake nyakirome gi home pub moro kanyo bende othagi mano moko kuom weche mabende odiochieng' ma kawuono biro bedo kata mna kwatwak kodgi. To penjo nyalo bedo ni onego bed ni iseyo weg kuonde migoye ngolo go kosiseyo DJ magoyo ngolo kacha mago duto wabiro duoko ni nyaka Ramogi Ajwang'a kango chopo kanyo saa 2 nyakango chop kanyo saa deka marokinyi kama bede kod chenro mar ng'e jothumbe kaka wuono ibiro ng'eyo DJs mabende gocho e kuonde goyo ngolo mopogore mantiere pacho kae. Tok mano to wabiro donjo e kidieny mar mbakoro ma kaka pile wachako kod chal mar fwambo mabende ibiro kelnwa kanyo kod nyawadwa Cleophas Oluoch kama bang'e to wabiro dolo twak kamano kotudore kod jogo kata pek mar muonyo yedhego magayo kata yedhego mag kute mag ayaki mago midendo ni ARVs. Nyaka sani nonro yango ni nitiere joma thoth ahinya ahinya jogo mantiere kin higni 25 kadhi malo maweyo muonyo yedhego mag ARVs. Penjo en ni ang'o matimore, ang'o momiyo giweyo muonyo yedhe makama. Nyalo bedo ni ponono geno margi mar dak oserumo koso ang'o matimore. Mane twak mabende wabiro bedo godo nyaka Ramogi Ajwang'a kichako runwa ote mari kochakore sani nyiso ni into kor kapachi iparo nang'o kochakore twak mokwongo nyaka ngomol kanyo e chenro mar mbakoromo kaka pile namba mar ote machuok mar 2-3-6-000 podi oyawi nyalo ornwa kacha ote machuok Facebook, YouTube kachiel kod Twitter bende nyalo tudri kodwa yudowa kacha @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara Yuda Joyce Odur, Twitter handle @JoyceOdur_. Sama itudori gi Joyce kanyo Sharon bende kono ni itudri kode yo machalo nade wantiere mana karka Sharon gi Joyce DJ luongo nade Kiswahili DJ kosa mpiga makata kikono wadhi timo nonro kata kamano kitimo nonro nyaka Ramogi Ajwang'a tudri koda kacha Cleophas Oluoch e Facebook mara Twitter kachiel koda Instagram mara kinde duto ka ontiere Ramogi ka SMS line mana Joyce osewacho 3-6-000 ioro to wadhi some mana Ramogi TV mana kumanya kwa Ramogi Ajwang'a tudri koda mana kaka pile mbui maga koriwo Facebook, Twitter, Instagram, TikTok nyinga pokaloko en Sharon Ong'aw machiegni nikech ma Kendro piny we wakungwa yuda thuond weche manyien.
that the Kenya Kwanza coalition is entitled to appoint the leader of the majority party, while the Azimio la Umoja One Kenya coalition party is entitled to appoint the leader of the minority party. TJ mondo bet ne dalo wadi manola dalo yudo ko seche mane du TJ ne ke bet ne dala oyudo choke ko iki e burma tan Erokamano kuom tudri kodwa gi lakseche gi nyako Ramogi Tv kendo machiegni weche manyien nyinga Joyce Oduora. Kweth mar Kenya Kwanza ema koro puodhi kaka kweth mathoth e od bura. Speaker mar od bura Moses Wetangula olando ayanga ni Kenya Kwanza ni kod jod bura mathoth makwan gi romo 179 kazi miula umoja ni kod jod bura 157. Elendo mare Wetangula wacho ni nitie duond buche ma oseramo ni gidar e azimio la umoja kendo mano nyiso ni gintiere kod Kenya Kwanza ema bende nitiere kod kwan jod bura mathoth. Walter Nyambaga nigi mathoth. Order, honorable members, order. Speaker mar od bura mamalo Moses Masika Wetangula gikone toke tayanga ni kweth mar Kenya Kwanza e kweth jo od bura mathoth e od bura mar 13. Okang' mane okawo tielo ni duond buche e kaka mano mar PA, MDG kod UDM osedare kanyakla mar azimio la umoja One Kenya Alliance kendo ok nyal thungi mar dhi nyime kod bed azimio la umoja. With the 14 members, the membership of the Kenya Kwanza coalition stands at 179 members, while the membership of the Azimio la Umoja One Kenya coalition party stands at 157 members. This by implication indicates that the Kenya Kwanza coalition is the majority party and the Azimio la Umoja One Kenya coalition party is the minority party in this house. In line with the rules of natural justice, tenets of democracy, and established jurisprudence, I would wish to give notice that we shall be moving, Mr. Speaker, shall be moving you to review your decision. Wetangula bende ni oketa yanga ni ja od bura Kikuyu Kimani Ichung'wah e jatend kweth mathoth e od bura e ka ja od bura ma Kilifi North Owen Baya e jalupne. Ja od bura ma Ogunja Opiyo Wandayi e biro bedo katayo kweth mar azimio la umoja One Kenya Alliance kaka kweth manok e ka ja od bura ma Suna East Junet Mohamed e ma biro lego kweth mar azimio la umoja e od bura. The member for Kikuyu constituency, the Honorable Kimani Ichung'wah. The member for Kilifi North, the Honorable Owen Baya, is the deputy leader of the majority party. That with regard to the minority party, the member for Ugunja, the Honorable Opiyo Wandayi, is the leader of the minority party. The member for Kadiani, the Honorable Robert Mbui, is the deputy leader of the minority party. The member for Suna East, the Honorable Junet Mohamed, is the minority party whip. Ng'eto mar Wetangula okelo ng'ur kachiel kod achiedh nade kind jo od bura ma Kenya Kwanza kod azimio la umoja One Kenya Alliance e od bura. He has decided that he is the court, he is the registrar, and he is the speaker. Now, this is a very dark day for our country. This house is a house of order, but we have no respect of rule of law. Seche go to jo od bura ma Kenya Kwanza to nyiso mor margi kachiel kod ikruok mar biro rakore twak e kod azimio la umoja One Kenya Alliance e od bura e kalo chike. Whether in the majority, whether in minority, representing the people of Kenya and to serve the people of Kenya. Therefore, I want to extend a hand of friendship and invite them to join us in holding government to account. Tunataka tuambie wa Kenya kwamba sisi sasa ni wakati tunataka kuanza kufanya kazi. Hatutaki side shows, hatutaki contest ya vitu vidogo vidogo hata huku bungeni. Ege ngurni tendago kochalo kagimo neno ng'eto mar Speaker Moses Wetangula kagitene kod ng'eto moyiengo kwan mar azimio la umoja 156 ka Kenya Kwanza to yangore nigi 179. Dictatorship can come from the executive, it can come from the legislature, and it can come from the judiciary. What we have witnessed today
is dictatorship by parliament and through the speaker. We have seen him disregard the very law that was formulated. Today, if you want to know a member of parliament, you get a letter from the IEBC. If they so wish, they can go to court, but the ruling of the speaker is always final. When the speaker has made a final ruling, that is final. E kweth mar Kenya Kwanza, ojiwo mago magazimio la umoja ni mondo yie ochwad gi chung ng'eto mar speaker kendo gidhi nyime kod chwalo dongruok. We want to tell the people of Kenya, this matter has been brought to arrest today. We have to see our members of parliament now working. I don't think that there will be any change. The reality is that we are the majority and we have the other team from UDM. And there's nothing wrong for a post-election engagement as long as the parties in then at that time agree. And congratulations to minority for winning that position of minority. Bang Speaker Mamalo Moses Masika Wetangula yango kweth mar Kenya Kwanza kaka kweth man kod kwan mar jo od bura mathoth. Jo od bura ma ogunjo pie wandai koro buogo chopie do mar manya dieri motenre kod chik. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Parliament Building, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto opedho nyim od bura nyinge ji 24 manyocha owal ne lemo mag ten migepe. Speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula oyango ni od bura no oseyudo listi no kendo ibiro dadhog gi kod jod bura kapok ogel ng'eto mare tarik 3 dwe manyien. Chik dwaro ni jod bura opuodhi kata kwedo list makamano mar jotend migepe e thuolo mar ndalo 28 kochakore odiochieng' ma milome makamano ochopo e od bura. I wish to convey to the House that I have received a message from His Excellency the President notifying the nomination of various persons for appointment to the offices of Cabinet Secretaries, Secretary to the Cabinet, and the Attorney General. Honorable members, in the message, His Excellency the President conveys that in exercise of powers conferred on him by Article 152.2, 154.2, and 156.2 of the Constitution, as read together with Sections 3 and 5 of the Public Appointments Parliamentary Approval Act 2011, he has nominated various persons for appointment to the aforementioned offices. Honorable members, Section 8 of the Public Appointments Act 2012 provides, unless otherwise provided in law, the committee to which such nomination is referred shall consider the matter and table a report in the House within 28 days. It is therefore imperative that the Committee on Appointments, once formed, immediately commences the process of consideration of the nominees to enable speedy conclusion of the vetting process within the set timelines. Jod bura ma Sirisia John Waluke podi manyo gi obila mondo mi duoke e jela mayande doho seng'ado mondo mi obedi e twech kuom higni 67 nikech mibadhi. Doho mamalo wito oko kwayo mare mar kwedo twech mayande osemiye. Jayal bura Esther Maina ong'ado ni Waluke oluore mana gi ng'eto mayande osegol gi doho mane omiye kuma mar thuolo mar higni 67 e jela kata fuai mar siling bilion 1. Ng'eto makamano bende ma omako Grace Wakungu ka giduto itudo gi mibadhi ka boda mar NCPB. Dwe mar 6 higa mar 2020, jang'ad buche Elizabeth Juma ne oyudo Waluke gi Wakungu gi ketho mar mibadhi ka NCPB mane oyangore ni siling milion 313 ne olala. Duol matayo yiero e pachoka IEBC ogoyo chapa e gazeta odiochieng' ma ibiro bagi e yiero madundo e ward Sabicha kod mano mar Senate ma Bungoma. Yiero go ochani ni ibiro bagi tarik 8 dwe mar 12 mar higani mar 2022. Madundo chani dhi bagi e ward Sabich mane moko kuom jochung' owitengi magi ndalo machuok to jidhi e yiero ma tarik 9 dwe mar 8 kod kom mar Senate ma Bungoma manyocha odong' nono tok Moses Wetangula yudo lemo mar Speaker mar od bura mamalo. E ote ma IEBC ochapo e oboke moyiedhi mar piny owacho, yiero go ibiro bagi tarik 8 dwe mar 12 higani.
Wards ma idhi bagie yiero ting'olo Imasani manitiere kaunti ma Narok, Kiomethana kaunti ma Kituyu, Utawala kaunti ma Nairobi, Mumias North kaunti ma Kakamega kod South Game Ward mano kaunti ma Siaya. E ward mar South Game ni Kwanga mane chung kod otiko mar ODM nowito ngimane dwe achiel to ji dhi e yiero kaluwore kod tuo mar malaria. Oganda mawuok South Game onyiso ilo margi ne yiero no ka giwacho ni giseikore makare kendo gibiro yiero jal mabiro tiyo negi maber. Kik wabed gi weche moko matindo tindo ma kae nyathi ng'ato wito ngimane e yo manono. Chieng' debe koromo dhi go ombulu ne ng'ama idwaro. To akwaje bora duto mantie ni kik jasiasa kawi ni tiyo kodi kaka weapon mare mar yawo ne yo mar donjo South Game. Anyalo kwayo mana jo party ni wang'ni gi mi wang'a ma strong nikech kik wabed gi wich kuot mane wabed go 2017 miyombo ja party. Wadwani mondo yier gi kwe nikech gima nyocha timne ok nyocha gima ber e thurwa game ka. Kaluwore kod yiero gi, duol matayo yiero golo chike mabiro tayo yiero. Duond buche kwa mondo chwal nying jochung' mag-gi kapok ochopo wuok tich kata chieng' wuok tich tarik 24 dwe mar 10 higani. Welo mag duond buche biro timore tarik 10 dwe mar 11 higani kod tarik 11 dwe mar 11 higani. Tok mano nyinge jochung' ibiro ter ne apisas mag IEBC e kind saa 2 mar okinyi kod saa 7 mar onyango. Jochung' duto mane laro kombegi e yiero mar dwe mar 8 kwa mondo rang nonro mag-gi ka IEBC kapok otim welo. Ng'ur ewi welo ibiro winji e indala par tok chwalo burago. Kata kamano winjo ng'ur go konego kal tarik 21 dwe mar 11 higani. Kampes biro chakore tok welo mano tarik 10 dwe mar 11 nyaka tich 2 tarik 6 dwe mar 12 higani. Komachielo welo mag kom seneta ma Bungoma biro bagi kapok ochopo tarik 13 dwe mar 10 higani. Jatij piny owacho moro amora magombo lero komni nyaka gwe tao kodong' dala 7 to ji dhi e yiero. Amano lipot mabende nokelnwa kanyo kod jafwambo marwa Simfros Okinda. Ka wadhi mbele ni riwruok mar governors okwayo piny owacho mondo chiwo omenda ne counties kokaluwore kod chik ma pachoka mane giwacho bang' romo mane gibedogo mar sumo paro ka koro gimiyo piny owacho kokalo kuom migawo mar omenda ndalo 5 kende mondo mi one ni omenda go ochiw ne counties mondo okony e nyayo wechego mag dongruok e counties go. Lydia Okeyo nigi mathoth. We must strive to build on the successes and achievements made so that we can deliver on the devolution dream. Ndalo buora bang' governors ma pachoka donje apisi. Onge mar omenda e counties go koro kelo wich bar mokalo. Kokalo kuom jakom margi Anne Waiguru, governors go koro wacho ni piny owacho ni kod gop counties go maromo bilion 51 wach magi wacho ni osethiro chenro mag dongruok e counties go. The current financial situation across the 47 county governments is devastating. Kenya shillings 20.31 billion is owed to 27 counties for August 2022 allocation, and Kenya shillings 31.45 billion is owed to 47 counties for September 2022 allocation. Further, the total allocation to be disbursed to counties for the month of October is 29.6 billion. We anticipate that the National Treasury will comply with the provisions of the law to release the funds on time. Kaluwore gi kech masani ogo tache thoth counties ma pachoka, governors go koro wacho ni kata chiwo kony ne oganda masai ni kod rem mar chiemo osebedo matek mokalo. The continued delay in disbursement of funds has paralyzed county operations in respect to the following: 1. Payment of salaries to county officials. 2. Purchase of medical supplies. 3. Stalling of development projects. And 4. Response to interventions required to mitigate the drought and disaster that is going on. E kinde ma tuo mar Ebola e piny libamba ma Uganda medo kelo luoro e pachoka, governors go nyiso chier ni tuono pok ochopo e pachoka. Kata kamano giwacho ni ikruok ber kiketo makare to mana ka omenda osechiw gi piny owacho. We are not exactly scared, for there is need to have training as a matter of emergency to our medical staff, especially those who are in those counties that are neighboring Uganda. So it is our appeal to the National Treasury to fast track that disbursement of funds, but also ensure that in terms of funding, we first of all deal with the counties that are at higher risk, even as compared to the rest of the places. Bang' gwelo majaten migepe manotim gi jaten piny Kenya William Ruto, governors go koro ok mor kata matin gi okang' manokaw gi jaten piny no ewe oko migawo matend loch gwenge. In the new government structure, the Ministry of Devolution is not part of the ministries.
and as such, the modalities of funding to the Council of Governors will be affected. In light of this, we are requesting His Excellency, the President, to direct the National Treasury to grant the COG a vote for direct funding. Eseche mathoth oganda medo yuago pek mar ngima e pacho ka riwruok mar governors bende koro golo ywak ka gikwayo migawo mar omenda mondo kas chenro machiwo omenda e counties ka gichich ni poroni ma ok otimore to chenro mag dongruok dhi bedo kod ng'ikruok e counties ma pacho ka. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Lydia Okeyo. Kawadhi mbele ni jatenda piny Kenya William Ruto oyuoro e romo mar ohala mar sidho ayanga kambi mar ong'we yamo mar Safaricom e piny libamba ma Ethiopia. Jatend piny Ruto singo loso chiro mar ngano mawuok e piny Ethiopia ka owacho ni piny Kenya biro tiyo kod port malamu e tego ohala e kind Kenya kod Ethiopia. Motelo jatend pinyno ne oromo gi jatend piny ma Ethiopia Abiy Ahmed kama ne gitwaka e wi ohala e kind pinje ariyogo. Bende ne ojiwo achiel mar pinje mag Afrika ka owacho ni mano biro jiwo kedo kod njore e pinje mag Afrika. Riwruoge mag oganda okwedo mokalo okang' ma piny owacho okawo mar kumo chiemo mawuok e pinje maoko momede nyinyo kata GMO. Riwruogego dwaro ni chikno ochungi mondo kapod lalruok dhi nyime e yo makare. Judith Omondi kod ler mathoth. Manandalo machuok bang' tend piny Kenya wito oko chik mane kumo chiemo momedie nyinyo kata GMO donjo e pacho kae, riwruoge mag oganda koro wuok mar kwedo okang' makamano. Gikoni pach jopiny e okang' mora amora e wach mamulo ngimagi ber ka orangi. Ni nini imeinform ama imefanya serikali kulift ile ban. Concerns zetu zinakuwa kwanza watu hawajahusishwa ile public participation. We demand that the ban be immediately reinstated and an inclusive public participatory process be instituted to look into the long-term and sustainable solutions to issues affecting food security and agricultural productivity in the country. Bende gichiwo ng'ur e wi chiro ne jopur ma pacho ka kaluwore ni kodhi mag GMO go biro bedo ka wuokie pinje maoko. A lot of interest ama kuna ile wale ambao wanataka kuuza mbegu zao hapa Kenya. Nani ana own ile seed? Nani atakuwa kiuza ile mbegu? Ukiangalia kama BT Cotton ambayo ililetwa Kenya mwaka wa 2019. BT Cotton imeletwa na mbegu kule inanunuliwa ni kutoka kampuni hizi kubwa kubwa. Kwa hivyo hizi kampuni ziko na interest kuja kwenye soko la Kenya kuuza, na yule ambaye anakuuzia mbegu atakuuzia pia chakula na atakontrol kila kitu katika nchi yetu. Kwa hivyo tunasema hatutaki kesi ambayo tutakuwa na corporate capture. Gikoni pinyo wacho bende ne ok oketo okenge makare mar rito japur ma ok ti kod kodhi mag GMO. Even before lifting the ban, there should be mechanisms put in place to ensure that farmers who do not want to grow GMOs are protected from contamination. For example, if you have a neighbor, you know our farmers are small-scale farmers with farmers next to each other. How do you protect my neighbor if I have adopted growing GMO so that my crop will not contaminate his or her crop? Do we have those mechanisms? I want you to tell me whether there is any standard at KEBS that checks the safety of the GMOs that are going to be produced or are going to be imported to this country. Do they have the standards? Have they developed that? What we are saying is, what is the rush for? Kartimo nonro mar mbalariany ma Kenyatta emano yawo mokwongo e weche mag loso kodhi mag GMO e pacho kae. Richard Oduor koni nyaka sani gin kod kodhi ma omedie nyinyo mar omuogo kod bando madongo e kuonde ma oro kwako. Products that are for the reduced, we call them cyanogenic cassava, is already existing here. Another one that is existing here is maize that is tolerant to drought. Kaluwore kod lipot mar jolony weche pur, GMO osetimnegi nonro makende kendo sepuodhgi ni ok gikel midhiero kata tuo moro amora e ngima dhano. Judith Omondi, Ramogi TV.
Midhiero mar oro kod kecha medo chando moko kuom counties ma pacho ka nonro matinende yango ni ji manie counties ma oktine 10 ma oro kwako koro ni kod nok mar chiemo kendo nyaka resgi yore mag kedo kod midhiero no. Kaka George Batilero riwruok machualo resruok ne oganda e gwenge motuo mano Asal Humanitarian Network wacho ni mine kod nyiri ema nigi midhiero mokalo. E kinde mathoth jo Kenya neno ka piny owacho go chandri mar yudo chiemo ma itero ne oganda magwengegi oro go ingoga. Ogendini ma iwuok e gwenge mongoro dhogi omoko. Piny tek kodgi. En chieng' momanore kod buru. Ranyisi mora mora mar lumonge. Dhano dhogi otuo. Jamni osetho. Ma pod ngima bende moko osechako go kor. Kama pod tek chiemo manitie ok nyal romo. Kor lwasi onge ranyisi mora mora mar koth. Boche ler tengu. Jotelo makono koro wacho ni kata obedo ni gwengego ne osebedo kod pek kaluwore kod midhiero mar midhusi mar korona, det bonyo mane olweko puothegi pep kendo kelo kech. Arita kwe ma osebedo mawethweth kod oro ma kinde ka kinde. Oro ma wang'ni gikoni opolok. Kaluwore kod lipot mogol kod riwruok mar reso oganda e gwenge ma ongoro AHN wi oro mar Kenya. Atamalo 40 mag ong'endini modak e gwengego ma ongoro ni kod nok mar chiemo. Kalipodno lero ni kwan ni nyalo idho nyaka atamalo 47.5 e dwe mar 11 kod dwe mar 12 higani poni koth ok ochwe. Lipodno bende yango ni jamni milion 2.4 oro osenego kendo jopiny onge kama nyalo chwe lwetgi ka jamni mosetho oting'o rombe kod diek 121, ngamia 35 kod dhok 38. Giyango bende ni wacho oro osekelo gwandruok e kind jodak makono ahinya jopith jamni ka gilaro kuonde mag kwath kod pi gino ma osekelo tho mar dhano. Lipodno luwo ni manyalo romo nyithindo 885,500 kanyakla kod mine madhodho 986 nong'nogore kuomgi gino ma ketogi kamarach gamo tuoche mabiro nikech kech kaachiel kod rem chiemo moromo. Olero bende ni oro masani omedo nyayo lweny e kind chwech kanyaka sani luoro ni nitiere ni manyalo romo nyithindo 54,500 e kauntis 17 ma oro kwako nyalo weyo dhi skul. Kaluwore kod lipodno, jokanyo mag riwruog jochiw kony e gwenge mongoro ogolo kwayo magikoni nyalo biro konyo e thiro midhiero ne jodak makono. Gikwayo mondo chiw kony ne jodak makono e kinde ma owinjore koting'o keto ikruok machon kendo makare e wi midhiero mako jodak makono. Bende gikwayo piny owacho mamalo kod mago ma counties mondo mi ogol omenda mar konyo joma midhiero gore kuomgi ka gitiyo kod bede migepe makono. Gikwayo piny owacho mamalo kod jochiw kony mondo mi oketo kenge mag konyo jopiny kata bang' dwe mar 12 higani ka gidwaro mondo maino kod chenro moyiedhi oketi mar reso nyithindo manyiri kod joma mine. Gikoni dwaro nitie mondo piny owacho mamalo kod mag county okete chenro magi yore mabiro miyo jodak makono bedo gi ngima makare kod chiemo moromo e kinde machal kor lwasi medo lokore. Bende gikwayo mondo keto kenge mongirore mag rakruok kod midhiero mag oro kod mamoko mathoro mako jodak e gwenge mongoro. Bang' golo kwayo, gin kod geno ni okengego ka oketi e time yo makare, jodak ahinya manyandwat mag piny Kenya biro yudo resruok e wi oro maliyo ka dhano ma osekelo lal maduong' ahinya e gwenge makono. George Bati, Ramogi TV. Toka wadhi e kaunti no ma Siaya en ni obila e kaunti ma Siaya medo timo apedha e wi tho mar jago moro ma jahigni 60 manyocha okwany ringre ne ka oiki e lope moro e gwenge ma Aringo. Ringre Filipo Nyango Gutu liekore ni ne oiki e yo ma ok oyangore tarik 26 dwe mar 9. Filipo Gutu mane en apisa mar lo ma osedhi e rutaya kendo ne odak kende tok weruok gi min ode higni 20 mokalo ne ochiw lipot ni olal dwe mar 4 higani kendo ringre ne ofweny gi jal moro ma bende ne beto e dalane. Kaluwore gi jalup jatendo bila ma Lego Usonga Charles Odhiambo, owadgi ma en Simon Ogutu ne oluongo jabeto kendo choke mane chal gi mago mag dhano ne ofwenyore e kinde no. Gikanyo ne giluongo obila kendo kwayo thuolo e doho mar Siaya mar kunyo ringre no. Thuolo no ne ochiw tich 2 tarik 4 kendo ringre ne ogoli gi jolony mawuok Kisumu Forensic Laboratory kaachiel gi anyuola kendo ringre okane kar kano ringre jomotho ma Siaya. Apedha podi medo tim mar yango ringre no kaka mano mar Philip Onyango Gutu ma bende poko yudore chakre ne olal. Bedo kidwaroga nolal tarik 12 dwe mar 4 higa mar 2022. Koro wadgi
mano report no wach ni miluongo ni Simon Ogutu no biro station to wacho ni nyiso jowetene jotije mondo bet ne dalo wadgi manola dalo yugno ko seche mane jotije negi bet ne dala oyudo choke koiki e burma tany negi kawa tuwa mane gibiro police station mondo gi report wachno kada gi report wachno jatelo mar station miluongo ni OCS to kod ya skechene mage ma investigate cases to kod jo CID okwachi kich mag CID Masiaya giwuok kayote magi dhi e dala no kama no yude choke manie Burma Tanzania kane gin koda gi family mar the deceased Philip. Koro kesi ni iwaluwe matut wan koda jo CID maluwe moseyawne nyaka case file case uchunguzi dhi mbele. Wantiere kod geno ni familia no biro yudo ratiro margi kendo gibiro fwenyo ringre no mabende ne oyudo koiki e yo ma ok oyangore. Kawadhi mbele ni duol mochung'ne tije mag apisas mag obila National Police Service Commission ogolo chika mondo mi apisas mag obila manosidh kondo maromo 1233 omedo sara nyaka mar grade mar inspector ka osara go ichulogi kochakore dwe mar 11 higa mokadho. Ma en bang' duol no ne luwo chik mar doho ka duol no nowito oko oboke mane gindiko tarik 23 dwe mar 12 higa mokadho mano chungo meto mar osara ne apisas 1233. Duol no e oboke mano ketie kogno kod jakom mare Eliud Kinuthia ne ogolo chik ne Inspector General Mako Jolo, jalup Inspector General mar apisa mag obila, Director Mako Jolo kod apisi mar okwach kich kokadho e barua ma tarik 3 dwe ni mondo ne ni chudogo ochopo ne apisas manosidh kondo 1233 ogo e rang'iny mar tich mar Group J kochakore tarik 1 dwe mar 11 higa mokadho ma chudo no onego chungie. Toka wadhi kaunti ma Homa Bay ni ten kaunti ma Homa Bay owacho ni oikore ne kedo gi tuo mar Ebola e tong' Kenya gi Uganda. Apisa maduong' mar thieth e kaunti no Dr. Kevin Osuru wacho ni giseketo okenge motegno mag kedo gi tuo no e chula mantiere nam Lolwe ma ogotong' gi piny Uganda kama tuo no ogo e tacha. Kaunti ma Homa Bay en achiel kuom kaunti za 20 ma ng'awe gamo tuo mar Ebola ka ten kaunti no osingo riwore gi apisas mag arita kwe e timo ramenya e chula duto mantiere e kaunti no. Waseketo in place measures kendo proper surveillance manyiso ni wang'iyo ka dibed ni tuo mar Ebola di donjo ka kendo waseketo proper measures mar staff kod mar geng'o tuo miluongo ni kinga kendo Kiswahili wang'iyo ni ka dibed ni tuo ni di ng'ad boda badi chop turwa ka to waikore moromo kendo waikore mar goruok gi tuo ni ka dibed ni dochopi lakini maduong' en ni wan wawegi waketo measures to prevent the entry of Ebola into our borders. Jod bura mag kaunti ma Homa Bay koro jowuok oko mar kwedo ng'ur mag seyogi kuom dhi Mombasa bago romo mar ndalo 10 ka gitwak ewi kaka gibiro tayo chenro mag ten kaunti ma Homa Bay. Jod bura go koni ne gidwaro lwasi mar kwe maginyalo twakie maonge chochni to chutho bang' bedo kod ywaruok gi tungni mapek e kinde mane gitime campaign. Jafwambo marwa Mombasa Joja Oko miyo waler. Ng'ur mag moko kuom jodak e kaunti ma Homa Bay kaluwore gi romo mar ndalo 10 ma MCAs ma Homa Bay obago e kaunti ma Mombasa ne gikone to koro chopo ne jotelogo ma pod goyo tach e kaunti ma Mombasa. Jotelogo koni en adier ni ne ginyalo bago romo e bombe man machiegni gi Homa Bay mak mana ni gineno ni ne ok onyal kelo gi kanyakla mar riwo wigi e thuolono mar ndalo 10. Bedo machiegni gi dala no nyalo bedo Kisumu kata no nyalo bedo Homa Bay. To ni biro yudo ni in the process ma obedo machiegni cha 1 or 2 members ne biro sneak mawuoge camp madhiye in their own issues moko mamano ne nyalo ketho goyo mbaka kanyakla mondo wawinjire weche moko. Nitie weche moko nyaka wawinjire. Onge pesa sirikal moro amora
mwanyalo yie ni tiyo e yono mopogore. Pesa te bed accounted for, ma ok ni en pesa county mokao. En pesa mobiro tiyo tich ma wabiro timo kale. Gikoni puonj michiwonegi ewi kaka gibiro tayo chenro mag kaunti ma Homa Bay gin mago madwaro alwora mokue maonge tungni. Asomo gik mang'eny kabisa kendo amor kadhi dok ir jopiny to kadok ka wiya ni nono adok ang'eyo ni magi monego atim ma be tija magi makono be namanyo mwandu. To kata kamano moloyo jodalawa bende uyie ni campaign cha bende tek. Omiyo kane wayudo opportunity mwanyalo bede ndalo moko 10 kirwayo obwongo kirwayo wiyi bang' campaign maratego. Jothurwa kik ubed abeda joma siko neno mana makosa mar MCA. Gigo gimipuonjowa ka gin gigo madwaro kwe makende, wich mokwe maonge chapni moro amora. Nikech kaluwore gi bedo mwasebedo go kani, jokama wan gadieri ni jok manyong'e Homa Bay County. Ong'e ni Homa Bay County ne gik moko tudore to tuomore. E romono, jotelogo koni gisetimo winjruok ewi moko kuom chenro ma gichano keto ong'ala manyime juma manyien ka gidok Homa Bay bang' tieko tiegruogno marumo kiny chieng' tich abich. Ng'ado ni wadwa dhi tiyo gi kwe this time. For once, Homa Bay kik bede news for the wrong reasons. Wadwa ni Homa Bay mondo obede news gi dongruok ma Homa Bay emodwa keto malo nikech wakachap walao counties mamoko. Waonge gi sam wadhi gorego. Moko kuom gigo ma bende gikone gitwakie en neno kaka tend county biro bedo gi jotend migepe mowinjore ma biro tayo chenro mopogore mag dongruok e kor gwenge. Kendo wacho gi governor ni wadwaro ng'ama tin bende nyaka represent jomatindo e samiyiero CECs. Kech ene mobiro ng'iyo kaka nyalo handle issues. Nyiso ni sani osachopo samar youth mar telo. Ok wabi wacho kata ok wabi yie wache minyisowa ni youth biro bed jotelo makiny. Nikech kirito kiny biro chopo. Kata ka ok irito kiny pod biro chopo. Omiyo wakawe sani ni mae sawa ma jo youth bende nyaka tele. Magi ne giwacho ka bende gigoyo badgi piny bang' rem mok giyuoro e romo mar alam mane oyuore gi jatend piny Kenya Migosi William Ruto e kaunti ma Homa Bay chieng' Jumapil mokalo. Nawinjo ka jopiny wacho ni mama oringo we piny kane ker biro. Oyo ne ok wang'eyo kata wan seche mane wabiro Mombasa ne ok wang'eyo ni ker biro. To bero pango duogo wantie kendo biro yudowa tarike momiwa ni en tarik adi. Onge ng'ama noringe. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyakora Juanga gile pota mara George Aoko kowuok e kaunti ma Mombasa e mwachopo godo e giko weche manyien okinyi makawuono. Moko kuom benda neno kosetudre kodwa e Facebook kacha kama wantiere live okinyi makawuono maka kumu Junior wacho no yaure uru kanyo an kirindo kasgunga mbita. Ka bende Stevens wacho ni ote mar Stevens no to nyalo minyiero matin kata kamano Vitalizo chieng' wuod game karariyo wacho ni omor kodwa e chenro gi sani ka bende wacho ni winjo chenro wacho ni piny orueyo makare en bodo wacho ni jokenya kwanza dwaro tiyo kodwa yo maracha ka bende giwacho ni gikao kombete obedo ni loch ne omigi wacho ni giwetiyo kodwa marach ero kama nenya kuom ote makamano Odhiambo minde jaka wiamen wacho ni good morning Elisha Odhiambo bende wuoda siembo nyagoko wacho ni chenro nitiere maber ndi omedo ni onge tiende mondo jo Azimio dhie doho ni mar adiera pok oyudore. Odhiambo Otieno Aspap bende wacho kanyo ni good morning James Masinde Oduora kanitiere Nyalenda Bi wacho ni Nyalenda Bi oru e yo makare onge gimarach ko wacho noneno wa e yo makare. Tobias Omogo bende wacho noneno e yo makare ka entiere Mombasa. Isaac Makenya bende ni kanyo kachiel kod Calvo Ongoro kaneno waka entiere oneno wa e yo makare ka entiere e gwenge go maga Kakamega. Nyakoro Moge Juanga meda tudri kodwa Sheila bendane ni kanyo kise tudri kodwa med mana kete e Ramogi TV kae kalore ni podwa iko ni chenro mathoth ahinya wakao mana yueyo matin gisani tok yueyo matin nyawadwa Sharon Ong'ao biro donjo kod nonro mar gazet kikidhi mabor. chenro mar usiku sako wachwaro thum mar benga gi ohangla kabiro
komakore omakore. Ahero nyako mahera makata onge. Nyayudo e mbui mar Facebook, Instagram, Twitter @Ramogi TV #Ramogi Night. Inube idalawa kanyasoro dalawa. Inube idalawa kanyasoro dalawa. Mitmaratari wawacho ni mitasali pekmeli. Watio matek jokanyana nyandwat nyaka milambo. Lungani DJ Local Instrumental one ma one tie. Lungani Ninja the Entertainer to ma and Ramogi Night. Ramogi Night. Teacher Beach ka Teacher Beach Sangwen Otieno. Donga paroni unudhi e honeymoon. Dawe. Waronge kuma wadhie. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kuno pugre pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Bein kod penjo mora mora. Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maliw moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni wacho ni tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich wakeloni lakteche mopogore opogore mabiro puonji gimoro amora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno sa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Mana kamanya kor mgajuanga bangwe chimanyien okiny makawuon mabende nyadendi Joyce Oduoro sekelo nigi sani kor wadonje kidieny machielo ma en nonro mar gazeti. Okinyi kwa kinyi wajanono gazeti ariyo mano The Standard kanyakla kod Daily Nation. Katika mano wendo mara okinyi makawuon podenja fuambo maro matuklo mano Joyce Oduoro. Joyce Oduoro koro ane jafwambo matuklo ma wanonogo gazeti kawuono. Wantiere kod gazeti mar The Standard kod Daily Nation kaka pile wadwa chadho negi wadwa lidho negi kaka jafwambo matuklo waduto. Mana kamano Joyce na kor mgajuanga thuond wach mabende ochiw pek e gazeti mar The Standard okinyi makawuono en kaluwore koda chochni mabende nobedo duchi manyoro e od bura maduong' ma pacho kaendi mano kana speaker mano mar od bura maduong' mano Moses Wetangula ne lando kata mna jatend kweth mang'eny e od bura maduong'. Ka Daily Nation to ochiwo thuond wach mare mano duchi kaluwore gi odiochieng' marach ahinya ne jogwek mabende nodonjnegi kaluwore gi weche mag mibadhi. Odiochieng' manyoro ni winjo kum mabende doho maduong' nochiwo ahinya ne jaod bura Masirisia mano John Waluke kanyakla kod nyawadgi mong'ere kaka Grace Wahungo. Weche gi mag mibadhi wageno ni podi biro med tuwe jomoko kiko bed mana ji ariyo gi kende. Joma moko mabende chind mibadhi mieno kaluwore nok wadwa mibadhi e pachoka. Wanyalo wacho ni sirikal mar William Ruto sechako kedo kod jomibadhi odhi mana mbele yo makare. Ok ni jomoko imako to jomoko ing'uono ne. Ji duto ka mibadhi osemieno mibadhi mieni okawni okang' mowinjore. Mana kamanya kor magajiang yeng na mar mondo mwachagi gazeti mar The Standard. Joyce gazeti mar The Standard en kaluwore koda chochni mabende nobedo odiochieng' manyoro e od bura maduong' mano mar National Assembly. Kanya kasani
piny owacho kata mana wang'eyo kweth mang'eny e od bura ma pacho ka mana ni chochni pod nitiere ni winjo kata mana Azimio la Umoja kawacho ni dibed ni koro gibiro dhi e doho mar mondo mi gichwal pachgi kata mana ng'ur margi. Nyaka sani en okang' makare ahinya ka Azimio la Umoja biro kawo okang' mar dhi e doho. Mano nyiso ni piny Kenya osechopo e okang' ma ji sani ok dwa tulo. Kiwinjo ni ponono ma ratiro mari to ringi dhi e doho kata mar mondo mi iyud ratiro mari e yo makare. Ka odiochieng' manyoro Moses Wetangula nolanda yanga ni Kenya Kwanza mantiere kod kweth modhuro mane od bura mamalo kacha. Manen kaluore ni nitiere duond buche mamoko mano ndunyo ng'wech kowuok e Azimio obire Kenya Kwanza kowacho kanyo ni duond buche go oramo ni gin jo Kenya Kwanza kendo gionge pogruok mora mora kod jo Azimio la Umoja. Wach mabende no miyo Wetangula ong'ado bura ni Kenya Kwanza ema sani nitiere kod kweth jo od bura mathoth od bura kacha. Kata kamano wach makamano koro gwenyore paro kod oboke mabende registra ma duond buche no chwalo od bura mamalo kacha. Parni kinde mabende ni loso Azimio la Umoja negiketo kokgi ogirimiti mago duond buche mathoth mane oriwo Azimio la Umoja. Ni okinyal wuok e Azimio la Umoja tok dweche adek mano tok yiero matende ni dweche adek pok orumo. Jazimio to pod oramo ni jo od burago podi jo duond buchego podi nitiere Azimio to jo duond buchego to wacho ni wan wasewuok wabiro e Kenya Kwanza. Anyalo wacho ni Wetangula bende ne nitiere kod tich matek ahinya odiochieng' manyoro kalore ni wenge duto ne nitiere kuome mar neno ng'eto mabende obiro chiwo kotudore kod kweth madhuro kod kweth manok. Ne okoyot kata kamano obiro rito neno ponono ni kweth mar Azimio la Umoja biro bedo kadhi e doho kata oyo. Koro nyiso nang'o mano banka koro noseyang jotelo motelo ne kweth mang'eny gi manero mabende otelo ne kweth matin e od bura. Mano koro nyiso ni jotend migepe manyien mar 22 mabende nogwela kata mana mano wal kod jatend piny Kenya mano William Ruto. Koro nyiso ni negbe ni chenro mar dayo dhogi koro biro chako ayanga. Neno Kenya Kwanza jakom kata mana jokom mopogore malikore ni biro bedo katayo committees mopogore e od bura ma pacho kae. Wantiere kanyo kod jo mopogore wantiere kanyo kod Ndindi Nyoro mabende en jakom mar kamitino mabende ochung'ne wechego mag budget e od bura. Didmas Barasa jakom mar kamiti mar wechego mag wuoth kaachiel kod wechego mag wuoth. Kimani Kuria jatend kamiti mochung'ne wechego mag omenda. Nelson Koech jatend kamiti mochung'ne wechego mag lweny kaachiel kod tudruok kod pinje maoko. Julius Meli jatend kamiti mochung'ne wechego mag somo. Robert Pukose jatend kamiti mochung'ne wechego mag thieth kaachiel kod Kareke Mbiuki jatend komiti mochung'ne wechego mag pi. Mago duto gin jogo mabende ne oseyieri kata mibiro yieri ni biro tayo committees mopogore mano e od bura mamalo. Parni jogo bende ema bende biro telo ne dayo jotend migepe mayande osewala e pacho kae. Parni jotend migepe go bende nitiere moko kuomgi chilo mag mibadhi mieno. Nyaka sani bende pod warito neno ng'eto magibiro chiwo. Mano ng'eto mana kanya Ramogi joma na kaka Joyce Oduor oselero. Nite bende speaker mar od bura ma pacho kae bende nosechiwo negi nokwayogi mar mondo mi gichiw nyinge mag jokanyo magi mabende biro bedo katelo ne committees mopogore ahinya kweth mar Kenya Kwanza gi mano mar Azimio la Umoja. Kenya Kwanza ineno isewinjo kata mana moko kuom nyinge mabende koro gibiro bedo ka gichwalo. Joyce to boke mar beach onde kanyo ni Raila MPs reject speaker's ruling on majority side. Waneno kata mna chochni kachiel kod ng'ur mabende nobedo kanyo. Tipo mabende neno kanyo mar jaod bura ma Ugunja Opiyo Wandayi mabende sani koro otelo ne kweth matin e od bura ma pacho kae. Odiochieng' manyoro kani winjo jaod bura mano Masuna East Junet Mohamed owacho ni koro speaker mar od bura maduong' mar National Assembly mano Moses Wetangula koro chal ka gima okawo ting' mar doho, okawo ting' mar speaker, ochako okawo ting' mar register mano mag duond od buche. Wanyalo wacho ni en ich wang' mabende jo Azimio nitiere godo nikech amana kaka wasewacho ni pacho kae gik moko timore to sani kichio to ji nitiere mana kod buoka. Kata bedo ni jo Azimio kata twak makama mare yango kweth modhuro e od bura kacha en twak mabende speaker Moses Wetangula nopedho ne jo od bura mar mondo mi ochiw duondgi. Kaka ni winjo kacha ka jo od bura gorakore jo Azimio noramo ni gine magithoth. Kenya Kwanza bende oramo ni gine magithoth. Magi buoka mabende jo Azimio nitiere godo to bende kata bedo ni gikwedo ng'eto mar speaker ni Kenya Kwanza mantiere kod jo od bura mathoth. En okang' makare kapo nono gikawo okang' mar dhi e doho
Sani koro wenge wabiro ng'iyo ni doho to biro chiwo ng'eto machalo nade. Doho biro yiengore korka speaker, kose doho biro yiengore korka Kenya Kwanza. Wawe lwet doho koro. To kata mana kopogore gi mano, ng'eni jatend jogo eko mang'eny kata mana manoki od bura gintiere gi ber maromre. Kineno it gazet mar 4 Kimani Chungwa mabende sani koro otelo ne jogo eko mang'eny od bura maduong' mar National Assembly en kanyakla gi Opiyo Wandayi mabende otelo ne minority mago jogo eko matinde od bura. Gin duto te gintiere kod ber machalre. Neno ka salary kata mana osara margi kanyo kore lach 768. Gintiere gi kuma mag thieth machalre, gintiere kod allowances bende machalre. Kuma koro pogruok bede en ni ponono kweth modhuro nitiere kod duol mang'eny moloyo kweth matin. To bende telo ne committees bende. Mane pogruok manitiere gimomiyo jo Azimio ne gomba ahinya ni gine magi kawe lemono mar bedo kweth modhuro e od bura kacha. Par ni lemono mar speaker nosebayogi. Sani koro ne gigeto lemo mar kwetha mara jogo mathoth e od bura. Kata kamano mano bende nyaka sani ok giyudo. Koro nyaka koro gin kaka kwetha matin e od bura kacha. Par ni jatend piny Kenya William Ruto osebedo kowacho no dwaro kweth mapingo piny owacho motegno. Ginyalo mana gin bende gibed piny gin gilos odgi kaka kweth makoro pingo piny owacho, giket kweth mapingo piny owacho motegno mabiro keto tesre sirikal mar William Ruto kaka William Ruto wacho. Ka sirikal otimo gimarach to gisedonje mar mondo mi piny Kenya pono wanyalo neno lokruok ka wantiere kod kweth motegno mapingo piny owacho. Manak manya kora mga juang bende parno duche manyoro jatend piny Kenya William Ruto bende no dhitimo limbe e piny mano mar Ethiopia mabende neno kanye it gazet mar 4 komosre gi Prime Minister mar piny Ethiopia mong'ere kaka Abiy Ahmed dhi mare boma mar Addis Ababa duche manyoro kora mana Joyce Oduor nen kaluwore gi Safaricom ng'eni koro yaro bade duche manyoro koro Safaricom bende no chopo e piny mano mar Ethiopia. Jatend piny nantiere kanyo mar yango chenro makamano. Weche makamago bende biro nyayo tudruok e yor ohala e yo makare e kin pinyno mar Kenya kod piny libamba mar Ethiopia. Par ni weche mag ohala gin weche makelo dongruok. Gin weche maponono biro miyo ji mathoth indike tich kendo nyalo kelo miyo dongruok mar uchumi ma pacho kae medo idho malo e yo makare. Inyanya to gi sani mabende osegol kuma mano e chiemo go mabende omede nyinyo e pacho kae GMOs. Ponono borono ka tudruok makamano bende konyo piny Kenya e yo makare. Kopogore gi manya kora mga juma ngwadonje weche maluoro mibadhi ahinya maluoro jod bura ma Sirisia mano mong'ere kaka John Waluke. En kanyakla gi nyawadgi mong'ere kaka Grace Wakungu mabende koro duche manyoro no ng'adne gi bura mabende no ng'ada e doho maduong' ma pacho kae ndi kod jang'ad bura mano mabende no ng'ado odiochieng' manyoro. Kata kamano ko ng'adne gi bura makama bura king'ado negi kaluwore koda mibadhi. Odiochieng' manyoro ni winjo kuma bende no chiwnegi gichul fai mar siling bilion 1 ko kamano tuech kuom thuolo mar higni 67 e jela. Apar ni weche mag mibadhi makamagi no biro mane higa mar 2004 mano ka duol mar mano kadero ma pacho kae mano NCPB mane higa mar 2004 e pacho kae piny Kenya ne nitiere kod nok mar oduma e pacho kae kaluwore kod nok makamano no chuno mar mondo mi piny owacho ma pacho kae ogol chik mar mondo mi okelo oduma e pacho kae kowuok e pinje maoko gino mabende ne ntemo mar gayo mar mondo mi ngaji kik donje pacho kae kata obedo ni nentiere kod nok mar oduma ka bende omenda mabende iwacho ni ne ponono gi olal e yore maling'ling mano omenda madirom milion 313 mano omenda mabende kore lach ahinya kaponi en adiera ni ponono ne gi lal kod omenda no twech makamano nego bedni itweyo gi to mana kaka sewacho ok ni magi ken nitiere joma thoth kata ing'eyo Sharon mamibadhi miene pacho kae jogo mamibadhi mieno sa koro sechopo monego bedni kawo ne gi okang' makare. Weche makamagi kotimore ponono nyalo miyo piny Kenya lokore nikech ing'eyo ni kamibadhi mieni tibiro kauni okang' mager. Par ni kotwe higni 67 mano chalo twech mar ngima. Kowach ni kata kwa tiyo kod ranyisi ni sani kata ka ponono jogi ne gine kin higni 47 kotwe kendo higni 67 ponono inyalo kata tho e jela kuro
ogweche mag mibadhi onego bed ni kawo motegno ok ni ne jomoko to jomoko iweyo kikawo okang' mager ikawo ne ji te mondo ji obed maromre pacho kae. Mana ka Joyce Oduor oselero Nyakwar Ramogi Ajwang' e higa mar 2004 kane ngaji nitiere pacho kae ndi. Koro John Walukeni en kanyakla kod ja ohala wadgi mong'ere kaka Grace Wakungu, gin moko kuom oganda kata jo ohala ma bende nochiwnegi tenders kod piny owacho. En mana ni tenda ka nochiwnegi kamano mar golo bando e pinje ma oko ka gikelo e pacho kae ndi. Mibadhi koro nantiere ma bende lal mar omenda ma koro lach $313,000. Nyaka sani koro jang'ad bura e doho maduong' ma pacho kae ndi mong'ere kaka Esther Maina ema bende nochiwnegi kuma makamano. Bende aneno it gazet mar 7 Nyakwar Ramogi Ajwang' kidwaro ng'eyo sipika mano mar County Assembly mar gweng' ma bende iwuoke. It gazet mar 7 opedho kata mana nyinge mopogore kanyo. Kidwaro ng'e sipika ponono maru ma Migori en ka ma Kisumu mano ma Siaya gin duto gintiere ka speakers 47 mag County Assembly. Waoro negi puoch kod pak kaluwore ni rakruok bende ni nitiere mapek ahinya counties ma pacho ka ahinya to elemono mar manyo speaker. Ywaruok bende ni nitiere kacha moko ne waneno ywaruok e kind Azimio kod Kenya Kwanza ahinya to e county ma Nairobi ka kama jo Azimio mano yudo loche kom mar speaker e county ma Nairobi ka bende ne ywaruok mapek ahinya nomiyo jomoko dhi pondo Machakos e kinde ma bende ne gichopo mar yiero speaker. Kata kamano podi waduoko kata waoro puoch kachiel kod paka ne jogo duto mane hapgi olwar moyier kaka speakers e counties 47. Kopogore gi mano Joyce, bende iti gazet mar 8 pod en mana weche moluoro doho. Ahinya odiochieng' manyoro bende ni neno mana en governor e county ma Kiambu mano Ferdinand Waititu. Bende koro buche mana luore mag mibadhi bende koro nothich oko. Okang' makama bende nokodhi maber gi Nurdin Haji ma en Director of Public Prosecutions mano DPP e pacho kaendi ma bende koro lieko kata mna buogo mar dok kende e doho mar mondo mi ochajgi mano gi buche mag mibadhi. Mano nen Waititu kanyakla kod ji 5 ma bende nodonjnegi godo e weche mag mibadhi ahinya maluoro omenda ma koro lach $588,000. To ka wawere kod mar Waititu na Sharon podi ito boke mar 8 kanyo bende wantiere kanyo kod jaod bura machon ma Kipipiri Amos Kimunya. Nyaka sani bende wanyalo wacho ni pok wang'eyo chal mare pacho kaka lore ni en bende ponono inyalo ng'adne ng'eto mar kata inyalo chiwne ng'eto inyalo twe kacha e od twecha kaluore kod mibadhi mano mar omenda mar shillings $60,000 mano mar mibadhi mar lo ma bende itude godo nyaka sani. En bende wanyalo wacho ni ponono inyalo ng'adne twech kaka mar Waluke gi Wakungu bende podi warito gino madoho biro chiwo kotudore kod bura makamano. E gwenge mag Bomet bende neno doho maduong' ma Bomet bende nentiere miyo moro ma bende nonego achiel kuom jogo eko ma yuecho awach kata mna ni maketo ler e magawa moro. Ni onege kaluwore ni jalno ne onyono kama bende ne oyueyo makoro gisani koro ochiwne kum mar twech kuom thuolo mar higni 7 bang' jal makamano bang' miyono ne onego jayuecho. En wach moro malit Joyce ya. Olit kabisa. Moro bende neno kaendi bende chiwne kum mar $1,000,000 ochul omenda maromo fai mano mar $1,000,000 ka bende no yude kod tung liech mano Ivory mag weche maluoro weche bag doho. Bende iti gazet mar 10 neno tipo mar Ogai mar ODM Raila Odinga kanyo gi Martha Karua. Koro Raila koro seyo iwacho ni foreign powers oteku mawuok e pinje maoko ni dibed ni gin bende gidonje weche mag Afrika demokrasia mag pinje mag Afrika. Ni winjo kanyo koduoro ng'wen mano Azimio Presidential Campaign Secretariat Executive ka bende na wacho kanyo ni nitiere pinje moko mawuok e pinje mag Europe mano North America gi Europe ma bende osebedo katiyo kod jotelo moko e pacho kaendi mar mondo mi Raila kik yud telo. Ka bende giwacho ni yiero ma pacho kae noko kwali kod jo Kenya Kwanza mana kaka isewacho ni nitiere pinje moko maoko ma bende ponono notudore mar mayo Raila Odinga loch magi kata kamano wanyalo wacho ni magi mana weche maling'ling maliekore pok wang'eyo adiera kuomgi kalore ni jomoko kolocho ichwang' makamano nyalo bedo ni lit ahinya kalore ni yie loch bende en gino matek ahinya kata kamano nyaka sani wanyalo wacho ni kwe ema wadware pacho kae kendo nyaka sani waseneno ka jo Kenya onyayo kwe e yo makare. Jiseden mar mondo mi watie gazet mar The Standard nikitani no ka wilo sedonjo bar mondo mi wadonje de gazet mar Daily Nation kata kamano The Standard isi gazet mar 14 bende neno kanyo ka speaker mar od bura maduong' mar National Assembly mano Moses Wetangula bende koro wacho ni
apedha kata mana nonro mabende ibitima ne jotende migepe manyien mabende nopuodhi kod jatend piny Kenya ibichak nodadhoggi chakre juma mabiro. Wadonjo ne gazet ma Daily Nation. Thund wach en kaluwore gi weche mag mibadhi. Tipo mar John Waluke kanyakla kod Judy Grace Wakungu duto te mabende dwa senyisi weche mibadhi mabende luoro. Wantiere kanyo kod Amos Munya bende en bende pok wang'eyo chal mare kaachiel kod Devi Koech mabende nyaka sani wabiro winjo gima do biro chiwo kotudore kod ng'eto makamano. Mana kamano iti gazet mar ariyo osedre ni nitiere yedhe moko sirap mago mag fuolo mano mawuok e piny mar Gambia mabende gisani koro kata mana piny Gambia osechiwo kuma siem mabende gisechiwo kaluwore gi cough syrup mago yedhe mabende ichiwo ne gi nyithindo mabende gisani osenego nyithindo maromo 66 e piny Gambia. Kata kamano yedhe makamago nochiw ne gi siem mar mondo mi kik donj e chierni ma pacho kaende. Report baka man nyalo yudo thuolo mar mondo mi gine e iti gazet mar ariyo. Iti gazet mar adek nitiere mich moro mabende nobayo wa mana matin wan kaka jo Kenya. To wach banano no bayo jandiko marwa marauma mano mongere kaka matuklo mongere kaka Ngugi wa Thiong'o. Kendi ka nitiere skunde kata mana mag sekondar en gedo marane ne somo moko kuom set books mabende Ngugi wa Thiong'o ne ondiko. Nyasi kata mana idwacho ni mich makamano ongere kaka Nobel Prize in Literature jandiko mang'ula. Koro nodhi ne miyo moro mongere kaka Annie Enox mawuok e piny mar France. Koro nobawa mana matin. Ngugi wa Thiong'o osebedo ka temo mar yudo mich makamano kata kamano no bae. Kata kamano kata bae pod wanyalo mana oro ne puoch kaachiel kod pak kalure ni buge mabende osebedo kondike pachoka osebed kitiyo godo e skunde mopogore opogore kaka buge go mabende dendo ni set books mabende tiyo godo e skunde go mag sekondari ka jopuonjre mathoth osebedo ka somogi kendo inyalo bedo piny migos gana mar buk mabende ondik kanyo kod Ngugi wa Thiong'o. Just adan wadhi machingulo mantiere iti gazet mar 18 nikech chutho weche mabende nitiere gazet mar Daily Nation nyakora mgajwang duto te nwaselidho nie gazet mar The Standard. Iti gazet mar 18 mano mar Daily Nation nitiere machingulo moro kanyo to tipo mare chalna mana ka jaod bura Masiresia John Waluke. Koro wiye no aketo chal ka gimo obam od bura maduong' ne kacha koni bende doho nitiere e jela. King'iyo kuma tiendege ochimo tiende achiel chalo ka gima ringo kadhi e jela koni to tiendege ringo kadhi e jela to king'iyo kuma dende to chiko wiye betemo gilo od twech kacha chal ni otemo mar mondo mi ohep od twech kata kamano osendikne kuma mar twech mar higni 67 fuai mar $1 billion mabende dware godo. Nyakora moge jon kinyalo neno machinglo makamani in bende inyalo pongo gi wi ni tipo man kanyo en mar ng'a kineno sura ne kanyo tipongo mana gi wi. Tingeni kata mna jaod bura Masiresia nitiere kama tek nikech od bura maduong' kacha par ni otelo ne jaod bura Masiresia. Ponono ni biro tiyo kuom thuolo malach mawinjo kaini kata mana oriko mar lalo kombe mano mar od bura. Koko mano Joyce mita nitiere wach moro momako wang'i koka manto watieki. Wach momako wang'a to onge mana ponono wach mantiere ito boke mogika mar gazet ni mar Daily Nation. Dual governors nyoromo odiochieng' manyoro kanyaka sani koro gidwaro ni piny owacho ogolo omenda madhine counties. Kabende giwacho ni sani counties nitiere kama tek kalure kod nok mar omenda magiwacho ni nyaka sani pok gichulo jotijegi kalure kod nok mar omenda ka bende gin bende ne gichiwo ekruoka mabende gisebedo godo kata magibedo godo mar gayo tuono mar Ebola kik donje pachoka tuo manyaka sani waseneno. Odiochieng' makawuono Daily Nation nitiere kod iti gazet mang'eny iye kae ndi bende ibiro yudo gazede ma iye nitiere My Network gi moko motenre kod weche mag dosruok. Kiyudo thuolo ibiro dhi e chiro kanyo mar mondo mi nyiew. Wan waselidho ni wasenyisi so mumori idhi kacha mar mondo mi nyiew. Gi kanyo bende makelo wae giko mar nonro mar gazet okinyi makawuono mabiro en twak mokwongo e chenro mar piny mabende idhi ta kod nyawadwa Cleophas Oluoch. Wende bende osechopo e studio kik dhi mabor. Chal nade? Chal ka gimihum kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki hum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rali manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo.
sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kod opogore pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, We had fun in Dandora. Those estates, A1. to their success stories, I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? and their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Nilikosa chakula kabisa, nilidaiwa kodi miezi 9, nikiona rafiki najificha, nilijua aibu haitoisha. Nilikosa chakula kabisa, nilidaiwa kodi miezi 9. Kupata huu wimbo kama sikiza tuni yako, bonyeza *811 *412#. Na kumbuka, Sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Ngeso kangeso chakrisa deko kinyi enseche mag. Why you do it mamuro nyipindo kaka? Talanta. Tuko full time kimaso. Kitendawili. Kitendawili? Kodalunga. Pasase. To chenro ok nyal bedo chenro ka onge Sigana. Ganwa sigani mamichna. Chuo gik moko. Kod tedo. So nice now. Turuko dwange sukange soka wangi. Lox ponde kata Lox P. Josephine Achieng kata Josephine Jos. Kod ansali kosgeo dhiambo kata kihero Sally the Queen. Wanero Ngeso. Gata sim, tupo side. Piga lukukula wa achabi. Wa achabi. Okonyal bedo maber moloyo ka. Unanipa vigezo na sababu ya kukupenda tu. E chenro maliet kendo mamit mar ngolo e piny luo duto. Watmana di mamiyo aparo nyaba manyo te kotieno. Tudri kodwa mondo iwinj thum maliet. Chekifala mekamna mezubana na chekia kisubari mambaru mekamna meja. Miel manyasani kod neno jothumbe mihero. Riuri kod jota chenro Lind Ramogi kod DJ Kolo e thum Dagmor. Geso ka ngeso sabichu tieno. Mana e Ramogi TV. E pewe mag tuke mayero Hero maradhula kendo ipako gilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e pau tuke. Chieng Ngeso ka ngeso, chakre sa 8 odiochieng, nyaka sa 10. Mana e Ramogi TV. Ging'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre sa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi duoko maber ne ngimani. E chenro mar Injili ngima e Ramogi TV. Waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo. En ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo, kod mor nyadiriyo. Yud magi te chenro mopogore opogore.
Tum Dagmor, Ngesu Kangesu, Sangweno Tieno, Tiedero, Ngesu Kangesu, Sapaga Chelo Diambo, Goma Owake, Wok Tich Nyaka Ticha Beach, Saparu Diambo, Ramogi Night, Ticha Beach ka Ticha Beach, Sangweno Tieno, Magiduto, Mane Ramogi TV. Yuda Matingu Ondike Biblos ni ask and it shall be given. Ni knock and the door shall be opened. Request and it shall be given. Wangini wakelo ne request kende yani ni yoro text, yoro message. Number ma studio enaria deka uchelo no. Ma entie dero, the house of rumba. Imbalas, imekuwa ikiniembalas. Na unasendaje na niko kwa hii network nyingine? Natumwa na Airtel Money. What is money? Make payments to any buy goods and pay bill. Deal ni deal. Dial *334# to activate Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok maggi makare pile ka pile. Oyawre nyakora Ramogi Joan kendo machiegni okinyi makawuono leno makamagi biro ni achiel kachiel kawuok buore Nairobi mantiere piny Kenya kar kae Ramogi TV chenro en chenro mar piny kanyinga Cleophas Oluoch wantiere ka okinyi majaber mondo mi watwagi kendo wapuonjre gik mage mosebedo katimore to pach jolony gin mage arwaki ni machiegni sane saa achiel nyaka ngorom kanyo saa 2 kapok wadonjo twak mar 2 odiochieng' makawuono kama dhi bedo ka waloso kod wacho ni jotug thum koso gin jok mage gin DJs ywak margi en ang'o to motelo ne mano warang'ane chal mar siasa okinyi makawuono ni gik mage mosebedo katimore nyakwa Ramogi Joan chenro makawuono wadhi bedo kawarango gigo mopogore opogore wadhi chako gi mano mokwongo kawarango ni chal mar Kenya kawarango chal mar siasa iye ni en ang'o mosebedo kacha katimore e od bura to ako osebedo kacha thuolo madhi warango odiochienge 2 kanyo kokalo odiochieng' manyoro bende waneno kacha ka spika Moses Wetangula nochiwo lendo mare ni kweth siasa mar Kenya Kwanza ema koro en kweth mathoth e od bura mano biro bang' ka koro ng'ur bende osechopo kar kanyo mag jo Azimio ni giwacho ni en ang'o motimore ng'eto makama bende en adieri koso ne ataro mar chik onego bende time yo machalo nade mano dhi rango tielo mokwongo kar kanyo ka warango bende governors mani county makoro sani ywak otelne kod jakom margi mano maduolno mochung' mag governors ma pacho ka mano Council of Governors mano Anne Waiguru kachal kod governors mamoko koro ywak ni omenda ni kanye kama chelo bende waduogo mondo mi warangi ni chenro mopogore opogore mag sirkal mano moting'o kanyo nyaka puodho jotend migepe manyocho gwel kod jatend piny William Ruto ochomo kanye ka wawuok kanyo to koro dhawo kata lweny migorruok go mano mar mibadhi ochomo kama chalo nade do itiyo go yo machalo nade bende wan gi thuolo mar neno jogo man gi chilo mar mibadhi kadhi e jela John Waluke en achiel kuom gi to kendo koro nyaka kanyo waneno ka ochiegni chiw ng'eto madhi tere jela kuom thuolo maromo higni 67 wadarango mondo anene lweny makama bende en mar adieri ka watieko twak okinyi makawuono ang' wago tarubin kendo ang' warango gigo mosebedo kanyo katimore e counties ma opogore opogore yiero madundo koro bende nitie ichako mana winjo sani ka indiere South Game yiero idhi tim e yo machalo nade ikruok bende nitie yo makare mabiro mana matin ne kata wacho bang' dwe achiel are tim yiero
to koro sani gima biro en yiero madundo machielo bende makoro sani duolo mochung' ne yiero IBC ikore mondo mi yiero makamagi ochop kare. Mano moting'o South Game Ward, Utawala kacha bende nitie yiero monego bed ni timo. Ka irango gwenge ma Narok bende nitie yiero monego bed ni timo. Mumias bende nitiere moro monego bed ni itimo. Magi duto iyudo gi mana achiel kachiel e Ramogi TV. Chenro mabiro ni okinyi ma kawuono luongane Cleophas Oluoch. To kaka pile okan kenda nitiere kaka kod jolony. Mokwongo nitiere kaka kod jalony e wechego mag telo kaachiel kod janon weche mag siasa bende antiere kaka kod okil Kamaloka. Adachako kae kod Professor Alfred Omenya, jalony e weche mag telo. Ibira ida konyo nono siasa okinyi ma kawuono machiegni. Erokamano Cleophas. Kamachielo antiere kae bende kod okil Kamaloka kendo janon weche siasa mano Jako Kula machiegni. Erokamano Cleophas. Mokwongo ayawo nyikwa Ramogi duto te kamoro amora ma gintiere. Madne wabedi e twak ni eri mondo wanon twak ma wantiego kawuono ni wang'e ni ler mane mantiere. Ka kamano to watimo erokamano kuom gwelowa mondo wambeki gi nyikwa Ramogi. Erokamano ahinya kuom thuolo mar biro kendo miyo watwagi achiel kachiel e Ramogi TV. Professor, wasebedo mana kwaro moga ok wachoku mana weche manyien to wawinjo mana duondi ka enoko ka. Koro arwaki koro ibede studio ka mar Ramogi TV ahinya e chenro ma okinyi ni ma iluongo ni Rupeny. Mose oganda maneni okinyi. Ber matek nyikwa Ramogi ajwang' kuonde duto ma untie, mani dala Nyanza to mani Nairobi to mani Loka. Amoso uduto te. Kendo kawuono mor matek Ramogi TV omiwa chenro marayanga ni mondo wabe wapimie weche matimre e pinywa Kenya ka kendo weche matimre no Uganda luo. Machiegni ahinya. Wachako mana gi thuond wach masani koro nitiere kumora mora kata e gazet ma osenono ka kod nyawadwa Sharon Ng'ao kod Joyce Oduor nitiere weche mane owuok odiochieng' manyoro e od bura. To kata motelo ne mano wawinjane kaka ne speaker mar od bura Moses Wetangula ne oloso mano odiochieng' manyoro godhiambo kane ochiwo ng'eto mare ni kweth mane mar siasa mantiere kacha to telo mar od bura dhi chalo nade. Wadawinjo kaka Moses Wetangula ne loso mano odiochieng' no manyoro. Wanyalo winjane kaka ne ntiere. With the 14 members, the membership of the Kenya Kwanza Coalition stands at 179 members, while the membership of the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party stands at 157 members. This by implication indicates that the Kenya Kwanza Coalition is the majority party, and the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party is the minority party in this house. Iwinjo kaka entiere. Kweth mar siasa mar Kenya Kwanza ema koro thoth kazi miyo ni kata kod jogo manok e od bura. Lendo makamano Professor Alfred Omenya ni winje yo machalo nade to ng'eto mano chiwo kacha kata kane koko nitiere ne odhi nyime kendo wacho ni koro lore nyaka juma manyien. Cleophas wan gi tabu mang'eny Kenya ka nikech kalure gi chike mag political parties to kendo kalure gi kaka nogo kura. Jo Kenya duto ng'eyo jok ma majority ka bed ni Wetangula wacho ni UDA majority to mana dwa believe dwa wacho ni owere gi kweth mopogre mag siasa odonjo e kul wuon mar political party to ka Wetangula nyalo biro to wacho ni jo Kenya Kwanza ema majority to penjo ma wan go ni chik mane moluwo mochopo kama wacho ni jo Kenya Kwanza ema ng'eny e od bura ma wach momako dhowa nikech coalitions gi duto ne nigi agreements mane gindiko mane giwinjre. Coalitions go duto ne nigi agreements mane gindiko kendo nigi jatend political parties. To wang'eyo bende ni ka bang' ka Ruto ne oseket kaka president wang'e ni jomoko nitie nodumo wuok koni odhi koni. Penjo ma wan go jok mane wacho ni giwuok e kweth mar Azimio go bagiduogo koni Kenya Kwanza ne giluwo sheria
kata keny karumo nyaka idhi e court otiek keny mane nitie chande ka ubed gi keny manyien kinyalo wacho ni ma jaod ng'ane machuor ng'ane to marwa ni wan ne waneno na ji kadhi karuto to pok wanene document moro mawacho ni winjruok mane gin go Azimio norumo. Wetangula achiel ni nowacho nwanang'o ni nodhi ka jatend political parties mondo nyiswa kaka chenro ochal. Ok obiro ka bomiwa report ni to jatend political party nowacho ne nang'o kaluwore gi chenro mar coalitions. To chik wacho nade jako kula kotenore gi dar mag jogi duond buche nitiere duond bura kacha ahinya jogo makoro miyo kwano ni koro bago Azimio e od bura ka ponono ni mane kaka ne orange duond bura no mar UDM mano motelne kod Ali Roba ka irango kacha en gi jod bura 7 mano dar kendo ko wacho maka duto dhi Kenya Kwanza kama chelo nitiere mano mar UDM mano mar pa kacha yudni nigi jod bura kanyo 2 kata 3 ka gintiere kata kacha 3 kati rang mano mar MDG ma ogai mare David Ochieng ema ni kacha kaka jaod bura irango kama chelo bende maneleo chap mano mar Alfred Mutua ni kacha kod jod bura 2 kuma gintiere karka kwan gi duto omiyo Kenya Kwanza oyudo thuolo mar bedo jogo ma thote od bura. Chik wacho nade kotenore kod duond buche gi wuok Azimio kendo gidhi giriwre gi kweth machielo? Mokwongo iwacho ni king'iyo pend chik wacho ni kapod ka ji dhi e yiero nitiere chama to chama gi eki nyalo riwore sama giriwore ma gibede kweth achiel ma dhongere luongo ni coalition. The Political Parties Act wacho maber ni kapok ji odhi e yiero jo chama madwa donje keny kata madwa donje riwruok gibedo gi ogirmiti. Ka gisebedo gi ogirmiti ni eri gitere gi Office of the Registrar of Political Parties. Magi wacho ni an chama mara gi chama mar Prof wayie bedo achiel e keny achiel mondo mwadhi e yiero ni eri kaka coalition. Koro ogirmiti ni eri mondo mi obedo ogirmiti manyalo bedo registered nitiere qualifications mar ogirmiti ni gima nyaka obedgo. Mokwongo en ni nyaka obed ni sama ng'ato dwa wuok e ogirmiti ni owinjore bed ni otimo ang'o. Ochalo kaka contract ma ji ondiko ji 2. To achiel kuom gik ma iwacho ogirmiti ni eri ni sama idwa wuok e ogirmiti ni eri indiko ne Office of the Registrar of Political Parties ne wasetieko yiero. Remember ni political parties wacho ni coalition gi eki inyalo bedo formed ka ji dhi e yiero kata ka tok yiero osebedo. Koro ka tok yiero osebedo tindiko ne registrar kacha chande ma wacho ni ogirmiti man wasain ni wadbede coalition chande koro wawuok e coalition. But wang'eyo maber ni jo Azimio notimo ogirmiti gi eki ne gitimo coalition. To e coalition margi goeko ne giwacho ni tok yiero ng'ato ok nyalo wuok e gini kapok dweche 6 otim nade orumo. Iwinjo? Koro mane e ogirmiti mane gikelo kendo Registrar Political Parties chik wacho ni nyaka to ang' no respect ogirmiti ma jogi otim nade obedo. Matine ni kuponi dwa wuoke to dhiye ogirmiti chande to wacho ni to bende dweche 6 oserumo. Ka dweche 6 ni eri pok orumo to koro chuno ni nyiso ni kata di wach mana gi dhogi ni asewuok e kweth mar Kenya Kwanza, asewuok e kweth mar Azimio to pod in mane kweth no ero nikech chik mani keto chande makoro tim nade tiyo. Mak mana ni Cleopas gima nyaka wang'e ni kweth mang'eny e od bura ema tayo weche mag sirkal gibede gimilongo ni House Business Committee matine kata mna chik ma sirkal dwa loso kweth mang'eny no ero majority leader ema nyaka tere ang'owa e od bura. Koro ang'eyo ni chandruok mantiere en ni sirkal ng'iyo ni to ere kaka opposition ang' ne bed ang'owa kweth matero weche wa kata ang' ne chopo ne gi e yo machalo nade. Kata ang' ne chopo ne gi e yo machalo nade. But chik
to king'iyo malong'o jok ma ji 14 miwacho ne ni Azimio to dhi e Kenya Kwanza gieki giwuok gi dhogi to chik to pod otwegi pod gi ne Azimio ka koro walose chik ma pod otwegi kar kacha Professor Kelly kende twak kendo ka irango jogi ma wuok giwuok ka wacho ne nataro mar chik oganda nigi thuolo mar timango nyoro no winjo ka ne wantiere kod Mheshimiwa John Badi ka ne nitiere studio mar Kamara Ramogi TV otieno manyoro kowacho ni nitiere thuolo mar dhi e doho to iwachre kata kama chielo ni wach mane Moses Wetangula wacho cha wacho ni en final kendo kaka nitiere kar kacha thuolo mane mantiere ponono ndie gik moko minyalo rang ka itwango kendo pacha jako kule e wach machalo kama tabu mwango ni waneno ka josiasa dwa chako donjo e weche mag chik kendo kako pang chik e Kenya ka waneno kaka jatend piny wacho weche kendo kako pango gike basi neno wachako bed gi luor moro kama tin ni kochopo e weche mag luwo chik to pek moro bobet mbele ka nikech jatend piny nenre ni oseng'ado ni siasa ema wach maduong' chik and secondary chik is not that important koro kae matabu aneno kabetie omiyo kaka jotend Azimio nyo wacho ni wach motimre kaka Moses Wetangula ng'ado bura no to Moses Wetangula be ne wang'e ni bo ng'ado bura no kamano nikech ong'ade ka jasiasa ok ong'ade kaka speaker monego bed ni ni neutral en ong'ado gino kaka jasiasa ong'ade kalure gi kaka Kenya Kwanza dware kendo kaka jatend piny dware omiyo an kaka neno wach ni onego watere court mondo court opimnwa ni kalure gi chik ere majority party kata wayombo kata kwayombo to wach ni pod ne okonego beno orumo kanye parliament nikech kaka waneno speaker okoluwo sheria eto jok mwaketo mapimo sheria gin courts onyalore ni otere do kendo ma chak lok gimora mora ponono kata ka committee nikech kata kingerango gazet ma kawuono nitiere gino ma ondiki jogo ma igeno ne dhi kao kombe mopogore opogore kaka jokombe mag committee onya ka uthuolo marom nade kata kotere do igene sirkal nigi bede ne adek the legislature ko kanitiere judiciary milongo ni do koro ka wuon pesa ma executive koro nitiere chik moseketi e Kenya kaendi ni gima timore e legislature kapod otimore to do ok nyal donjore nikech nitie gimilongo ni separation of powers ng'ato ka ng'ato nigi tije momiye mondo tim lakini kosetime to pod ng'ata ja Kenya mora mora nigi ratiro mar ng'iyo ni to bende notime e yor pend chik kod chike mamoko koro sani eri jo Azimio kata ja Kenya mora mora pod nyalo dhi e do ma ng'iyane ni to gik manotime od bura gieki bende notime e yo makare koro kipenjo ni to bende ng'ato nyalo dhi e do en adiera ni ng'ato nyalo dhi e do to samane mowinjore odhi e do ok onyal dhi e do sama gicha pod timore nikech mano ero koro dhi timo gimilongo ni separation of powers chande koro onge do nyalo katel kata nyalo ketho gima ma od bura timo mano chiko koyienegi lakini kosetimore magiseng'ado bura cha kaka nyoro nyong'ade chande to koro ng'ata nyalo dhi e do mondo me ong'iyane ni to gino ero notime mano nyiso ni kata executive otimo gimoro kata mana legislature otimo gimoro pod ng'ato nyalo dhi e do mondo ong'iyane ni to pend chik to wacho nang'o to chike mamoko machalo kaka Political Parties Act to wacho nang'o to report mag registrar of political parties to wacho nang'o koponi nitiere chik manokethi to pod do nyalo golo their opinion their render their ruling on that matter maji pod chak duoge ruling no ero kendo en ang'o manyalo timore mopogore kata ponono wach koro wach ni kodhi ahinya to wach kanyo ni koro chopo kinde ma koro iwito ng'eto mane Moses Wetangula olando en ang'o manyalo timore kendo mondo mi chenro mag od bura oringe yo moro makare ndalo 28 nego beni rumo jotend migepe nego beni chamo muma gichako tijegi mano bang' kosetiek ndalo maga
gogi kogno mano ma onego bed ni chako odiochieng' ma kawuono nyaka ndalo mabiro kanyo 28. Ok ing'e ni nitiere cases gi kidhi e do nitie cases ma normal manyalo tieko ndalo mang'eny kaso nitiere moko milongo ni public interest cases ma itero ga gi milongo ni under certificate of agency gin itimo gi inyalo mi ruling kata odiochieng' mitero gi eno matini ka do nyalo wacho maber ni eri gini eri ruling no eri notim marach ji ochako dogi ang'owa e ruling manyien mag kata do nyalo wacho ni Azimio e majority koro chuno ni gi kaka changes kande bedo med do e od bura manyiso ni Azimio jok mane giketo kaendi e majority ang'owa majority leader to maendi ok nyise ni koro jotend migepe kande kotere ginene ok gidhi ng'iyo ni majority coalition machi chande gokura en mar ng'ata diwa mar ng'ata chiel ok en mar coalition kendo ok en mar political parties ka oseteri ni mae CS mar lands to prof emano obedo nominated kanyo ero ikuongi tere gimilongo ni committee on appointment committee on appointment jande koponi Azimio majority nyiso ne chairman dhi bedo ang'owa dhi bedo Azimio mak mana ni gidhi tero report ne od bura koro od bura maduong' chande the committee of the whole house give vote individually ok coalition ka gin 349 to ing'iyo ni to ji adi manogocho ne prof chande ok ni coalition mane manogocho ne gigi duto ng'ato nyalo penjore kanyo prof ni en ang'o ma timre e od bura kachel kirango mano bad wacho ni sirkal nigi bede adek korango kata mar executive ka kuma tie jatend piny Kenya kan tiere legislature bende kuma tie jor bura gi koro donjruok gi chalo nade miya ne pachi kotenore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto od bura mano nyocha gi gino mano timore nyoro romo mano bedo kuom thuolo mar romo saa achiel kod Moses Wetangula mano ka gintiere od bura kacha ging'eto mano chiwo odiochieng' manyoro tiende nang'o ka wachomo nyime gi chenro mag loso chike ma bende jogo mathoth e od bura ema dhi bedo kacha ka jogo mowacho yes gi noka yes ka ema koro dhi bedo gi weche inyalo winj gi mathoth kosa ang'o mane timore ing'eni kaka bede piny opang od bura onego bed ni nigi independence ne gin onego bed ni giyudo chike gi giloso chike gi gitimo budget gitimo tije mopogore opogore momigi gipend chik to kendo migi gi chike mopogore opogore e Kenya ka onego bed ni gitimo mano to gine monego bed ni gitayo bad maka president ni executive lakini gimosebet katimre en ni anyalo luonge ni legislature capture ma kar mondo legislature monego bed ni loso chik legislature onego bed ni timo budget legislature onego bed ni matimo vetting mag tije matimre executive emokawo tijno koro ilose kocha otedre ka executive ti ikele e od bura mana mondo goye rubber stamp mae kae maparo nitie tabu ok en majority minority omiyo kan naneno jatend piny okasre e od bura ka ok ane ka en gima ber jatend piny en obed state house wagero ne ot maber kendo en gi joge ma en kokuro monego bed ni gitiyogo to jatend piny osewachonwa ni en kata gi intention ni executive boga biro e od bura ka giloso weche ka obe waneno kosie odonjo e od bura ochako wacho weche ne kanyo directly gi speaker gi jok moko mopogore opogore gi aparo ni mano ok en kaka pend chik neneno nopango bade mag sirikal gi omiyo an gi luoro moro kanyo matin ni ka jatend piny oendelea kamano wabobet gi od bura matije en na go rubber stamp mar weche ma executive kelo kanyo kar mondo gibed ni od bura ema represent wa ka jopiny kendo pango gik moko mamiyo executive mondo tim kendo kata oversight role gimoluongo ni oversight role gibotime nadi
katij gi en nani inyiso gi timuru mato gitimo kata vetting monego bed ni timrani an gi luoro nikech ng'eny ji ng'eny jok mayier ministers go ng'eny gi king'iyo kaluwore gi article 6 mar pend chik mar Kenya ng'eny ok nyal chopo standard no to ang'e ni gibodonjo nikech od bura ok tije legislature capture. Yes. Wacho ne capture ni koro ng'eny kama chielo wacho state capture. State capture tielo capture sirkal en achiel. Kamano. En mana ni en gi bedene adek lakini en achiel. Chutho onge chandruok malich ahinya ka jatend piny olimo legislature od bura kata mana do nikech kata king'iyo pend chik wacho ni kata kobedo ni gin independent kamano but nyaka gitim gimiluongo ni cooperation and interdependence. Gin independent of their own kono lakini ingeni legislature yudo pesa ne from executive, do yudo pesa ne from executive, executive bende nyaka bede supported nikech ok ginyal tiyo gi pesa ka onge chik mokal to chik mokal ni eri od bura ema kala ngowa ema kalo chik koro cooperation no nyaka bedi koro japend chik to nyalo lima od bura onyalo lima do makmana ni samo limo ni no dhi mana bilo gimoro matin mondo cooperation cha obedi koso nitiere kaka no dhi influence decisions mag joka kande wakili timing no nikech obiro mana sama chiegni ka ng'eto chiegni sabidu wang'ad bura ni ekochopo kanyo iwinjo ena limbe ma kawaida mana kaka prof wacho ni od bura nyaka bed ni gin gi pachgi giwegi magitiyo mondo mi gitim tije adek momigi ma en loso chik ma en representation to kod oversight and oversight does not mean ni koro nyaka ubed enemies ni nyaka igweri gi executive kata gi doho koro kineno ni timo oversight inyalo timo oversight kata ka uno osiepe mak mana ni ing'iyo ni to gima gitimo ni eri bende en gima nitie pend chik gi chike mamoko to bende powers momigi itiyo kodgi e yo makare koro kata mna sani ka jotend migepegi ekidhie od bura kendo idhi puodhgi nyaka wang'i ni od bura ni eri timo tijgi maging'i ni to profesa ni eri ang'o miyo okeli kaendi to kwang'iyo do kocha waneno ka pod in gi case kata odichieng' makama endi noketi jatend migawo makama endi chal ni ne gajori gi omuom moko mag jopiny to sani eri koro keli kaendi kuongi mondo idhi idogi mondo itiek weche ka e kaka chieng' moro kendi kaka nye kama gintiere kendo koro mano kelo etwa kwa mar ariyo puodho jotend migepegi gin gi thuolo maromo ndalo 28 kendo ka gintiere karkacha mano wacho ni ochako odiochieng' ka osepedhe kaka ne jatend piny Kenya no osepedho boke makata listi makamano e od bura kendo ne osesom milome makamano kod speaker mano Moses Wetangula koro thuolo nitie mondo mi ochak non-gi jotend migepe 22 gi duto kama gintie mano moting'o nyaka lemo mar Musalia Mudavadi bono embe odhi chopo kacha mondo mi otimne nonro mondo kaw gike wacho ni gigo mosebedo kata kotimo none ka oromo bedo e lemo machalo kamano kata doko ni lemo makama onge katiba inkono ni chik to wacha ngokoso chik kata ponono ka uthote od bura to gibo kala podi pend chik nitiere article 132 ma wacho ni executive authority of the president koro executive authority of the president ni eri jatend piny nyalo keto migepe onyalo structure government kaka enemotimnade enemong'eyo en mana ni ineno remember no koluonge ni prime minister nikech prime minister no onge ang'owa onge pend chik to luonge ni prime cabinet secretary it doesn't matter nying moluonge go eko but the executive authority rests with the president under article 132 koro that executive authority president noero nyalo chano sirkande kaka en mong'eyo tekni oko tuomore gi pend chik gi chike mamoko kaso tekni gigo eko ma sirkal dwa timo otimore e yo makare kanyo
puotho mantiere sani kiwacho nitie jotelo mamoko manyaka sani waneno kapod nigi buche momako gi e doho ma pacho ka. Wadhi neno jotend migepe manigi thuolo malach ka gidhi e doho mondo mi giduok penjo koso madhi do thuolo mondo bed piny mondo mi otim tijegi. To puotho makama ka gintiere kar kacha sami go gi kogno ni rango ni bende ginyalo timo tich makare. Bende od bura dhi bedo gi thuolo inyalo puodho kata inyalo kwedo. Biro dhi neno mora mora manya dhi udo kwedo kata kweda mora mora ponono ka gichopo od bura mano machako kinde mora mora sani. Aneno kaka nitie weche matek ma jod bura ema boneno nikech kaluwore gi jopiny neno ni nitie jok moko monego bed ni tieko wechegi ma gin go e doho mondo giyud thuolo maber mar tiyo ni jopiny nikech komi tij minister tij sirikal ok en tich mayot to ka in seche duto te idich mana gi weche ni e doho kono mano nyalo njao kakitiyo gi kakipango tich koro ingeni teko gi duto omi od bura koro jo od bura ema bo winjo jogi to gibo ng'iyo weche ma gin gogo to gibo nyalo timo tijni koso ok nyalo timo tijni nikech ok ochuno ni nyaka gikalgi kata bed ni gionge weche gionge buche e doho kuro pod onge gimo chuno od bura ni nyaka gikal jogi jo od bura pod nyalo bet ging'ini ng'at mumiwa minister mar finance ni ng'ani gino ko winj kata matin kata bed ni en gi degree mang'eny kamaga gino ok donjne jo od bura pod nyalo ga ng'ado ni mae to ok wakadh mae ok wakadh moro ni to wakadho mae ok wakadh mano teko magin go lakini wach mane wawacho luoro mosebetie en ni kaluwore gi kaka executive osebet ka tiyo gi od bura nenre ni ng'eny jogi bokadho kata jok monego bed ni mondo gibet wanano kaka jagoro mongirore mane migaono mar tudruok gi lony manyasani mane sirikal machon mokalo no mar Uhuru Kenyatta Jerome Ochieng en achiel kuom jogo bende manobedo wacho shortlisted mondo mi oduogi kendo kapo nono ginyalo kalo tielo machielo gidonje kata bende kaka jogoro mongirore kamagi lemo ma kama yawo ne jo Kenya duto kakore idhi rang lony koso idhi rang siasa no neno siasa ko bedo ahinya e tend migepe ang'o ma dhi bedo kae mopogore ma wadhi neno ponono ka koro ka osedadhogi osegogi kogno kendo gichiegni yudo tich siasa koso lony. Principal secretary gin the accounting officers IOLDA authority to incur expense gin magin tiere godo customer ariyo nyaka gibed technical persons mong'eyo tich magitimo nikech gin ok owinjore gibed josiasa gin ema gibed office to gin meno ni tich ma owinjore be ni tire migaono ero otimore e yo makare koro ang'eyo ni siasa to ok wanyal ringo siasa nikech nyaka wang'ini to prof ni eri bende ne en ng'at man koda ma policies maga onyalo ginene onyalo endelesha kopo ni omiye jagoro mongirore e migao machalo kama but adiera mantiere ni gima owinjore wadhi en ang'o en merit nyaka wang'ini to en somo mare chalo nade gi weche gi ekiti bende onyalo timo tijno eko makare but siasa bende dhi bede malong'o nikech ka in sirikal nyaka bed ni idwaro ng'atno ero mong'eyo policies kata manifesto mag sirikal nikech manifesto go eko emidwa achieve through your policies koro samoro dhi bed ni tek mondo mi bed gi ng'atno ero mane ni opposition moking'eyo ni to odhi gwenjore gi tich udwa ni mondo utim kama to embe do nene mopogore makata kirango lony siasa pod ibene nyaka rang kar kae bro gini duto ka irange nitiere jogo makoro dhi bedo kar kacha ka girango waseneno jotend migepe mogwelgi ng'ato en okil kamaloka kaka jako kula ka koro kone nin koro dhi chung kacha ichung ne rango roads yore gi koro idarango gi kata kaka iloso gi kachiel koda kaka geche ringo wacho ne apida yore gi mag kunyo mwandu mawuok e bwo logi
itimo gi e yo machalo nade. Ng'ato nitiere kacha okil kama loka tima ng'wendara mano penj ka kod achiel kuom jolony mane wan go en ang'o ma gitimo kanyo mano ponono gilose wi Kipchumba Murkomen makoro idewo mondo mi obed e tim migawo mar yo jogi en ang'o matimore wadhi neno gima chalo kamano bende e iye kacha koso kacha koro engineer odonjo kacha odonjo mane yo jochike gi orangana kaka magidonje igeni Cleophas kaluwore gi pen chik gigi magi e gik mane opose BBI nikech chik ma Kenya en clear ni separation ma wacho chande executive onego bedi tiyo gin giwere gi siasa gi josiasa to wangeni kaka Ruto pango gino mokwongo kaluwore gi jotend migepe wagen odwoko josiasa through the back door odwoko josiasa ok en executive ma technical mwangeni Aisha Jumwa kata kumanosobe wakia mane mabochungnwe public service moko ntima machungnwe tourism moko ntima machungnwe weche mag thieth ni ka mag pi weche mag thieth to ujuzi gi wakia kumanowuok wangeni gigo duto te gin na siasa ma an kaka nene aneno ka jatend piny gi josiasa duoko chien kanyo matin nikech wakili tofauti mane mantie ok ne giyiero members of parliament surely mondo tel ni gigo mondo wang'eni wawere gi chik gi pen chik wadoke siasa koro kalure kaka jotend migepe gono oseyier koro kachopo principal secretaries monego bed ni technical wang'e gima botimre kendo list osemiwa kae list osemiwa kama mar ji 400 gi wiye to wang'e ni josiasa be nigi list gimoro kanyo mopogre kik wawuondre jatend piny nigi list ne moro ka Rigathi nigi list ne moro ka Wetangula nigi list de kata en speaker kono wang'e ni list no ema dhi tiyo jok moko boka gi mana mar tango ni ne giyoro process notimre boyieru omenya un dhi kacha ba shortlist bogolo woko to wage kaka ji nowuok e shortlist no bad jowa moko bende nitie ka walemnegi nyaka walemnigi alema nitie nyikwara mogi moko tie kanyo gi jok moko modumo wuok e chama chielo oduogo Kenya Kwanza gi moloyo mawuok korwa kocha ka gintie kanyo to ong'ad nigi lemo moro matin nikech jatend piny be nyaka tim balancing mar piny kendo iwacho ni nyaka sirkal bed gi picha mar piny Kenya manyiso ni joka mawuok ka dho wadh nam chumbi nyaka bedi alwora mar nam lolwe joko nagi nyaka bed ka lakini lemo man go ni jatend piny nikech kata jok mokel ne list gi kata jok mnekelo ne list nonyalo wacho ni list omiya uru to gibed jok manyalo timo tich yeto boyiero gi kaluwore gi kisiasa to kwadwa PS mar ndara miwauru engineer kik umiwa jal matiye jikon nikech mano tich mopogre makoro kata wayieri ni engineer lakini kaka nichope pesa kanyo to nichope e pesa kelo yor siasa ka en health why miwauru un duto gi jo nyaka bed nitie doctor mono dhi school kelwauru kata ukele ke siasa kamano to wayiere nikech kwa kete kacha to bo timo tich tabu mantie kwa kete siasa to wagolo competence kanyo to nitie tabu mana gima dhi timore nyakora moge jo ankira kanyo ni lony kaachiel koda siasa gironjo kama chalo nade kapod wane gigo motenore kod wechego bende mag siasa wadarango mana mapiyo mano ka warango chenro no mano ma counties mopogore opogore nitiere ngaji maliyo e counties mopogore opogore to governors koro sani ywak ni pesa ni kanye omenda ni kanye moken ywak mokwongo mana kaka nwakoni thuolo mokwongo telo ma counties mokalo bende ne gi ywak machalo kama wadawinjane kaka jakom mar duolno mar governors ma pachoka mano yer Anne Waiguru ne oloso odiochieng' manyoro kaachiel koda chenro mamoko mag temo gayo midhusi ni mar Ebola donjo piny Kenya to ikruok chalo nade ne piny Kenya wawinjane kaka ne oloso odiochieng' manyoro. Current financial situation across the 47 county governments is devastating.
Kenya shillings 20.31 billion is owed to 27 counties for August 2022 allocation, and Kenya shillings 31.45 billion is owed to 47 counties for September 2022 allocation. Further, the total allocation to be disbursed to counties for the month of October is 29.6 billion. We anticipate that the National Treasury will comply with the provisions of the law to release the funds on time. The continued delay in disbursement of funds has paralyzed county operations in respect to the following: 1. Payment of salaries to county officials. 2. Purchase of medical supplies. 3. Stalling of development projects. And 4. Response to interventions required to mitigate the drought and disaster that is going on. In the new government structure, the Ministry of Devolution is not part of the ministries, and as such, the modalities of funding to the Council of Governors will be affected. In light of this, we are requesting His Excellency, the President, to direct the National Treasury to grant the COG a vote for direct funding. Iwinjo kanyo Ann Waiguru, man bende na governor e county ma Kirinyaga koloso jako kula weyo migao mar loch gwenge kata devolution mano manitiere telo mokalo e thuolo ma higni 10 ka duto sani koro onge kendo ok en achiel kuom migepe go madhi bedo kata ka ipuodho kata ka ikwedo jogo jotend migepe ma oyiere migao machalo kama machalo nade kata ngoduogo iri professor kono ni gowi ma sirkal ma malo nitiere go ne counties maromo billion 50 kachiel ni bende thuolo moro amora ni nyalo chule ka onge migao ni mara loch gwenge chako ri jako kula migao no kata onge devolution nyalo dhi mbele nikech gima nang'eyo ni gweruok mane nitiere e kind Council of Governors gi ministry no ero ne giwacho ni to gin kaka governors gin independent government kasto koro kichaki iduogo malo ka iyudo ka jatend migao moro bendo biro kanyo ero ni en CS mar devolution matini koro governors chal ka gima report kuome mokwongo kapok gidhi ang'owa kuom jatelo mar piny. Koro ang'eyo maber ni samoro ji nyalo wacho ni yani to dakwa neno ministry mar devolution magoeko nyalo bedo devolution pod bro na succeed kata ko waonge gi ministry mar devolution nikech chik ok owacho ni nyaka wabed gi ministry mar devolution no ero. However, king'iyo kata na pend chik article 134 the principles of devolution and nyaka gibed self governance. Self governance jiso ni gibed sirkal yorgi. Yeah, kagi sebedo sirkal yorgi kata mana weche bag pesa maneno kagieki adiera mantiere en ni 15% at least 15% cha owinjore ornegi kasto gi budget go ging'ene gima sirkal maduong' ok owinjore bed ni bedo gi pesa marang'owa mag counties ne gibedo godo kaendi owinjore migi kasto kose migi to ing'iyo ni to pesa mano miyogi e kito utiyo go yo mane wach mare ni sakte kasate governors biro ni pok omiwa pesa adiera kata counties samoro pok ochul ji chiegni 3 months magi ekie gik ma affect devolution ang'amono gi pesa gi eki kaw gi to migi counties to inyiso gi to pesa gi eki utiyo godo to counties bende principle of devolution and need to be ginyalo sustain themselves by generating revenues onge county mare generate revenue kopogore gi Nairobi to mag Nairobi go eko biyudo ni revenue mobedo generated go eko chiegni nus ge dhi mfuko mag jok moko koro sama Waiguru biro to wacho ni sirkal maduong' pok omiyo gi pesa the question mowinjore gi wache ni to gin bende pesa ma giyudo gin giyudo pesa di to ere kata ka sirkal maduong' pok omiyo gi pesa bende counties gieki ginyalo dhi mbele ka gin gi revenues ma gin bende giwegi gichoko e counties mag giweko kama ntiere professor wanyalo medo gima mora ni samoro timbe bitimo e migawo achiel kendo magi mabolu wiki dhi migawo moro nono an awuon ne waloso gi Madam Ann Waiguru kinde go ne minister mar devolution to gima ne chandowa ne kinde go ne nitie pesa moko mane wawinjre gi Sweden ni omi Council of Governors
watemo hombo jogi ni to yawa okuye ni jodong pinygi mondo gibed gi status machal mana kaka an waigru wacho chande direct funding mondo oketa county treasury pesa kowuok oko to chairman mar council of governors mana kaka ministers mawango to kod treasury CS nyalo ga sign gigo the account jogi spend nikech gima ne timre ni pesa ne wuok oko to donje ministry mar devolution ni to kose donje ministry mar devolution to minister amua minister ne nitie pesa man wuok kata America pesa go nokawo higa chiel kapoko the county omiyo wach mar direct expenditure ni en wach masani onego ng'i mokwongo kaluwore gi golo ministry no koro ministry no onge omiyo koro penjo to pesa moko mane the counties koluwo route mar council of governors ni your council of governors ibo tim ginadi to mana kaka wakili wacho ni pesa mag devolution onego mi devolution yawa ogin pesa mang'eny omiyo ka sirikal maduong' oketo pesa gi treasury to devolution to again nitie jomichulo msara sani president osewacho ni weche mag kech matimre Kenya kae onego bed ni governance ema ng'i gigi to gibo ng'i ginadi ka pesa gi pok ochulgi kata mag dwe mokalo dwe mar 9 pok ochulo nyaka sani pesa gi onego bed ni nitie protocol michulo go direct maka mano e gima ntiere omenda gi onego bedi en pogruok migawo ni kadipo ni onge olos bad migawo moro kata migawo no mar omenda mondo mi omenda gi kachopo okegi e yo moro makare mano kaluwore gi paro ma prof ochiwo kinyi maka wuoro nyakora moge jwangi konwa ni nyaka sani in gi paro mane kotenore kod chenro wacho ni thuond weche masebedo ka walose are okinyi nyaka sani makoro mokanyo saa 2 sa dakika 1 wachiegni mana tieko chenro makama mondo mi Sharon Ong'ao chak twak to kapok wadhi kata kono oro pod okwako kaunti mathoth kaunti ma iwuoke Charles Jaka Migori mano ma Migori ka irange kacha Nyatike nitiere oro nitiere wacho ni piny otuo kacha jamni thagore jopur kacha be nitie gik mopogore opogore to gin kata Migori kende sani gintiere counties maromo 20 kod 3 ma ngaje ni okwako oro ni bende nitiere kacha ikruok mag counties makamagi mago ka pod governors pod yuago mana pesa governors gi pod yuago mana pesa magi neno ka gitiyo kuonde mopogore opogore bende nitie moro amora moketi manyalo bedo ni rango chal mar oro kachiel koda keche counties makamagi ka onge to ginyalo timo ang'o mopogore mokwongo ni nyaka wang'i gine ni governors nyoko chako tich moko poko keto kata mana sirkal e yo makare kasto nitiere gimiluongo ni kata preparedness mar county ka county nyaka gibedgo at any given time nikech sirkal nigi gimiluongo ni perpetual succession kata ka governor moro wuok to machielo donjo to jogo eko mapod tiye sirkal no ero to ni mana tiere ang'eyo ni Nyatike ok kata Nyatike kende kech nitiere the whole Migori the whole of Nyanza obedo Mabei obedo Siaya obedo Kisumu koro ere ikruok ma wabedo godo mondo mwaginene I think ni gigieki ka wang'iyo gi in terms of nikech ni Nyatike we waore gimoro watimo negi gik miluongo ni curative measure wamiyo gi palliative medicine as opposed to preventive medicine preventive medicine en policy mar sirkal maduong' ni to Nyatike ni ere kaka Nyatike kech nyalo chiemo to Nyatike nam nitiere ang'amo no watiyo gi pigni eki mondo watim godo irrigation kidhi Nyatike sani nitiere gimoro mane jotend pinyno ero noketo irrigation moro kanyo mipidho nyaka mchele ni eri tinde nitiere nyaka supermarket ang'o miyo gini ok nya bedo replicated mondo bed the whole of Nyatike mondo watim irrigation makata ka koth ochwe koda koth okochwe to pod wanyalo puro dopwa pod wanyalo puro cham mamoko macham gieki chiege makech onge kata ka oro nitiere magieki gin policy initiatives ma national government nowinjore bed ni kawo chon makaponi wang'iyo gimiluongo ni food security to food security ni kata kwa dhi prof ne nitie gimoro kacha ni